medo chwalo ote maggi mag kuyo kachiel kod lit ne piny Kenya kachiel kod jolwenye kod familia wede kachiel kod osiepe mag jolweny duto manowito ngimagi e masira mar kalapapla manotimore odiochieng' manyoro. Kata kamano nyakwara Mugi Ajwang' kinyi makawuono antiere kae mar tayi e chenro mar rupiny kotudore kod tho mano mar Chief of Defence Force General Francis Ogola kachiel kod jolweny mamoko mano bende mabro bedo ka watwake odiochieng' makawuono bede twak marwa mar rupiny kachiel kod mano mar mbako mar mondo mi wawinjane ni jogo maponono notiyo machiegni kod General Francis Omondi mosewito ngimane nyaka sani gipare e yo machalo nade. To bende wanyalo paro ni e kinde manosetieko ndalo 100 e apisi mano tok kane osechamo moma mano mar donjo apisi kata kaka nosepuodhe kaka jatend jolweny manyien e pacho kae mano higa mokalo mane en tarik 28 dwe mar ang'wen higa mar 2023 bang' ndalo 100 nodadhoge kendo ne ntiere kod lai makare mar rieyo sekta mar lweny e pacho kae. Kata kamano timore marach ahinya ni ok obedo kod thuolo mar tayo jolweny kaka chunye ne gombo kendo bende noweyo tenge gigo duto maponono notimo e kindege ma entiere e yueyo kata gigo miluongo kanyo kod dhongere ni hobbies mar mondo mi oket maino mare kaka jatend jolweny e pacho kae. Wapare e yore mopogore opogore kendo wabiro bedo kwa winjo mathoth kotudore kod jogo mane otiyo kode machiegni. Kata kamano nyakwara Mugi Ajwang' kaka pile aiko ni chenro maiye lach. Bang' mae abiro bedo kakelo ni nonro mar gazet, abiro bedo kakelo ni weche manyien. Bang'e abiro bedo kakelo ni nonro mar gazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation okinyi makawuono. Gino mabende gimiyo pek e gazede ariyogi gimenyo matuta mano ngima mar mosenindo mano Chief of Defence Force mano General Francis Omondi Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar kalapapla mano timore gweng'go mag West Pokot. Mago duto abiro bedo kanono ni e nonro mar gazeta kango chopo kanyo sa 12:30 nyaka sa 1 mar okinyi. Kango chopo sa 1 mana kaka senyisi odiochieng' makawuono e chenro mar rupiny kachiel kod mano mar mbako romo mbaka mobro bedo kwagoyo en mana rango ling'any mano mar mosenindo Francis Omondi Ogola. In bende nyakwara Mugi Ajwang' ichwalonwa ote paro penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok. Bende nyalo chwalo ote magi mag kuyo kachiel kod lit ne familia wede kachiel kod osiepe kachiel kod jolweny manyaka sani koro owito jotendgi. Omiyo nyaka sani nyakwara Mugi Ajwang' ichwalonwa ote mari kokale namba wa mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kao kamano to magi weche mawamiyo pek. If the government feel that we have not complied, they can then open contempt of court proceedings. No one can force the government to do anything. And that's the reason this strike is continuing. The work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical. Nyakwara Mugi Ajwang' machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Ka wachako anyisi ni wachako kod weche mag lit kachiel kod kuyo kalure kod tho mano mar jatend jolweny e pacho kae. Nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto olando tho mar jatend jolweny General Francis Ogoli ma owito ngimane e masira mar ndek kalapapla mano timore odiochieng' manyoro. Jatenda Kenya olero ni ndegeno mar jolweny ne olwar e gwenge ma Sindar mayudore Elgeyo Marakwet e kar sa 8:20. Ruto bende odhi nyime gi yango ni ndegeno ne ni kod apisas 11 mag lweny ka ariyo kende ema otony kendo medo yudo thieth. Ewi mano ogolo chik ni Kenya bedo e kuyo makende kuom ndalo 3. General Francis Omondi Ogola en wuod Alego Usonga e kaunti ma Siaya. Sigande lero kaka ne ochako sombe
ma ochuo donjo e lweny. E higa mokalo, jatend Kenya William Ruto yande owale e lemo mar telo ne jolweny. Wawinjane sigande. General Francis Ogola en wuod kar chung'od bura ma Lego Usonga e kaunti ma Siaya. E sigande kaka jalweny. Tarik 28 dwe mar Ang'wen higa ma 2023, jatend piny Kenya William Ruto ne ochwale lemo Lieutenant General Francis Omondi Ogola e lemo mar bedo jatend jolweny ma pacho ka. Dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve. Ogola ne ochamo muma ne lemo no tarik 29 dwe mar Ang'wen e higa no ma 2023. Motelo ne lemo no, Ogola ne en jalup jatend jolweny. General Francis Omondi Ogola ne odonje lweny e higa ma 1984. Ne orwake kidieny ma jolweny mag kor lwasi Kenya Air Force e higa ma 1985. E tiegruok mare mar somo, Ogola ne ochuone kondo mar somo e katiegruok weche mag lweny boma ma Paris e piny France, to kod katiegruok ma jolweny e Kenya National Defence College. Bende ne oyudo somo e rang'iny mar diploma e chenro mag lweny gi tudruok gi pinje maoko e mbalariany ma Egerton, osimbo ma digri e weche mag siasa kod masters e weche mag tudruok gi pinje maoko e mbalariany ma Nairobi. Ne oidho ngas mochopo rang'iny mar general kendo ne omiye ting' kaka komanda ma jolweny e Kenya Air Force e tarik 15 dwe mar 7 higa ma 2018, lemo manobede kuom higni 3. E tije bende yande osebedo e lemo mamoko kaka jalup komanda mar Kenya Air Force, Base Commander Laikipia Air Base e kind lemo mamoko. General Francis Omondi Ogola ne ochamo muma kaka jatend jolweny manyien tarik 29 dwe mar Ang'wen higa mar 2022. Ogola ne okawo lemo makamano bang' General Robert Kibochi dhi e rutaya tok chopo higni 62. Mabiro kata odoko ni jatend piny William Ruto ne otemo miene kod chilo mar temo mailoch e kar romo mar Bomas of Kenya e kinde lando duoko mar tend piny. Francis Ogola ne oyudo lemo makamano kaluwore gi chike mag lweny mong'ere kaka Tonje Rules mayango ni tend jolweny nyaka luorere e kidienje jolweny mag lowo, pi kod jolweny mag kor polo. Chris Owino leronwa telo machuok mar General Francis Ogola. General Francis Omondi Ogola ne okawo loch kaka jatend jolweny tarik 29 dwe mar Ang'wen higa mar 2023 bang' Robert Kibochi dhi e rutaya. General Ogola mane en jalup jatend jolweny motelo ne idho ngas ne oyudo lemo makamano kaluwore kod chike mag jatend jolweny machon mong'ere kaka Tonje Rules. E bwo chike mag Tonje Rules, lemo mar jatend jolweny en gima luorore kowuok e kidienje 3 mag lweny. Kaluwore kod chike mag Tonje Rules, tend jolweny onego luore kowuok e jolweny mag lowo, bang'e to jolweny mag pi eka jolweny mag kor polo. General Robert Kibochi ne owuok e kidieny mar jolweny mag lowo kata Kenya Army, kendo ne okawo lemo makamano kowuok kuom Samson Mwathethe mar jolweny mag pi. Mwathethe bende ne okawo lemo makamano kowuok kuom General Julius Karangi mar jolweny mag Kenya Air Force. Mayango ni jal mane dhi kawo ka Robert Kibochi ne nyaka wuog e kidieny mar jolweny mag polo kata Kenya Air Force, gino mane omiyo General Francis Omondi Ogola ema ne nyaka gwel kaka jatend jolweny. Mabiro kata odoko ni jatend piny William Ruto ne omieno General Ogola kod chilo matemo maye telo e ywarok mane okwako lendo ma jatend piny e yiero mar 2022 e karo mar Bomas of Kenya. Ruto kata kamano ne oyawo chunye kendo wacho ni oonge ywarok kod sigu moro amora kod General Francis Ogola. General Ogola ne oyudo puoch mogundho kaluwore kod sombe manyangafu e pacho kae kod pinje ma oko. Chike mag Tonje yango ni jatend jolweny nyalo bedo e apisi kuom thuolo mar higni 4 kata wuok e apisi poni ochopo higni 62. Mae yango ni General Francis Ogola ne onego oge apisi higani bang' chopo higni 62, kata kamano masira mar ndege e kaunti ma West Pokot ong'ado safar makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Mosenindo Francis Ogola owito ngimane kane rik en e tich. Mosenindo Ogola ne rik ne rango chenro mag lweny kata mag jolweny dhigo nyime mar duoko chenro mag somo e wang'e e gwenge mag West Pokot bang' ka jatend piny William Ruto nyocha ogolo chik mondo mi jolweny oger skunde ma jomaundu oketho e alworago. Eric Ounda nigi ler mathoth e wi tich ma ogik ma General Ogola otimo kapok oromo gi thone. Monj mag njore mane omiyo lor skunde e gwenge ma Baringo, West Pokot kod Elgeyo Marakwet ne omiyo jatend Kenya William Ruto okaw okang' mar golo chik ne jolweny mondo okaw ting' mar neno ni skunde ma jomaundu oketho oger kendo arita margi ojiw. Ma e chik makoro chalo kaka ting' ma General Francis Ogola ne obedo mogik motelo ne e tho mare. In the next 2 days, jeshi watakuwa pale Jesoko na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale. Chieng' wuok tich tarik 8 higani, jatend piny William Ruto ne omedo jiwo chung' mare mar neno ni monj mag maundu otieki chutho. Mana jumbe 2 mokalo ma ok tin ne skunde 20 ne olor apoya kaluwore gi monj mar maundu e kaunti ma Baringo, kama moko 5 bende nyocha ne olor e kaunti ma West Pokot nikech luoro mag monj kendo jonyuol ne ogolo nyithindgi e skul. Monj ma nyocha otim mogik en mar primar ma Ng'ara Tuko ma nyocha owang' ma olokore okethi chutho. Motelo chieng' tich adek, General Francis Ogola nyotimo limbe mar menyo gwengego, to ahinya gwenge ma Chesegon kama nya olime jolweny manikono kendo neno ni chik mar jatend piny oketi e tim. Report yango ni ndek kalapapla mane oriko oting'o Ogola kod ji mamoko 8 ne rik owuok e skund primar moro mane gwengego. The Chief of Defence Forces on board the Kenya Air Force Hiwi helicopter had left Nairobi this morning to visit troops deployed in the North Rift under the Operation Maliza Uhalifu, and to also inspect the ongoing school renovation works in the following schools: Jesitet Primary School, Cheptulel High School, Chepoton Primary School. Ma en tich mogik ma General Francis Ogola otiyo kapok owito ngimane mana kodong' ndalo madirom 10 to onyono higa achiel mar bedo e apisi. Eric Ounda, Ramogi TV. Kawadhi mbele koda weche manyien ni Mosenindo Francis Ogola owito ngimane kane en e tich. Kata kamano sigana makamano ne wasewacho, kata kamano pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod leta ne familia, wede kaachiel kod osiepe mag Mosenindo Francis Ogola. We wamenyane koro historia mano mag ndeke kalapapla mag KDF mosebedo kalware. En lwar mar ndege mar jolweny mane rik oting'o jatend jolweny kod apisas mamoko mag jolweny okelo penjo mathoth ewi kaka masira mag ndege jolweny osebedo katimore e thuolo mar higa achiel ma okalo. Masira ma okelo tho mar General Francis Ogola otimore kinde ma jatend jolweny no ne oriko odhi rango chenro mag jolweny dhigo nyime e alwora ma West Pokot, Elgeyo Marakwet gi Baringo mar gero skunde ma jomaundu makono oseketho. Jachung weche marwa Ken Muga miyo waler ewi kaka masira mag ndeke jolweny osetimore e thuolo mar dweche 8. Thuolo mar dweche 8 kende, masira mag lwar mag ndeke ahinya to mag jolweny osebedo katimore kinde ka kinde. Masira matinende mano ma otimore kawuono ma ojuo koda ka jatend jolweny General Francis Ogola kod jolweny mamoko. Masira ma otimore gweng' Masindar manie tong' ma kaunti ma Elgeyo Marakwet kod West Pokot. Ndek kalapapla mar jolweny mar Kenya Air Force ne riko wuok school primar moro e alwora makono samano lwar ma omako mach. Tarik 20 dwe mar 11 higa mokalo, ibiro paro ni ji maromo 3 ne ohinyore bang' ndek kalapapla moro mar ng'ato wuon ne lwar e pap mar ndeke ma Wajia. Mago gin ji mane riko penji ne jopuonjre gwenge mag Arbajahan. Ndegeno ne olwar mana dakika 1 bang' chako fuyo. E dwe mar 9 nogo tarik 9, joriembo 2 mag ndeke jolweny ne otonye lak tho bang' lwar gi ndege e gweng' ma Kisamis e kaunti ma Kajiado. Ndegeno ne otuomo waya mag stima kane ofuyo kochomo Nairobi.
E dwe mar abiriyo higa mokalo bende ndek kalapapla machielo ne olwar e pap ma Chemolingot e kaunti ma Baringo. Ndegeno ne rik oting'o apisas moko mane nie msafara mar jatend migawo mar jolweny Aden Duale. Ripot mar KDF ne oyango ni ndegeno ne otuomo yien kakuome maber, to jogo mane nie iye duto ne ok oyudo hinyruok. Gin masira ma otimore e thuolo mana chuok kende ka thothgi timore e kinde ma jolweny ni e chenro mag tich. Ken Muga, Ramogi TV. Kawaketo tenge weche ma otudore kod masira mar ndek kalapapla manotimore odiochieng' manyoro mokelo tho mar CDF kata jatenda jolweny e pacho kae kata Chief of Defence Forces. Wadhi weche mamoko en ni tend kambi maloso mbolea Kel Chemicals koro wacho ni jatendgi maduong' ne omaki apoya kendo ma olorne e jela kuom thuolo bang' romo mane oyuoro gi jodito mag sirikal ne otere kendo ne oko onyuolo lemo. Jotelogo mag kambino ma omako chung' margi ni ne ok gichiwo mbolea mabandia wacho ni ne nitie maling'ling' mar dwaro ni chung jatendgi gikawo ting' mar uso mbolea mabandia e pachoka. Ne giloso e nyim kamiti mar od bura odiochieng' manyoro. 5th Friday, they would drop me around 6 o'clock. That time, in fact, even the lawyer also came. Everybody they came. I was with our lawyer, the former Eliza Mwangi. Mr. Goske thereafter did not even finish listening to me, and he ordered the police officer to me and Getich to take the DCI, Kiambu. That was on Friday now, 5th Friday. They would drop me around 6 o'clock. That time, in fact, even the lawyer also came. Everybody they came. I was with our lawyer, the former Eliza Mwangi. Mr. Goske thereafter did not even finish. Romo ekinda pisas mag sirikal kod riwruog lakteche KMPDU pok onyuolo olemo. Romo no ne obagi kaluwore gi chik mar doho kaka yor tieko ng'anyo mag jothieth mosebedo ka dhi nyime e pachoka. E romo ma odiochieng' manyoro ne gitwak kuom ma ok tin ne seche 5 kata kamano winjruok pok ochopie. Gigeno mar romo kendo odiochieng' ma kawuono mar neno ni midhiero ma okwako sekta mar thieth orumo. We have agreed that the issues be divided into two. Those issues that can be sorted out with the Ministry of Health and the others that can be sorted out with the county governments. The issues for the Ministry of Health will be the issues of the interns. It will be the issues of the pay for the arrears, while the issues at the counties will be issues to do with mortgages, promotions, the payments for their car allowance and such. And they vary from county to county. There's also a beginning to call off the strike from both sides. We are asking the government to call off the strike and they're asking us to call off the strike. But we're still in the process of negotiating. A lot of ground has been covered today, and we are hoping that going with the same zeal and zest into tomorrow, we might be able to accumulate even much more. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga okwedo pogruok mosebedo kadhi nyime e duond buch ODM chakre ne olanda dwaro mare mar dhi laro kom kariwruok mar AUC chak higani. E romo mane obagi e kar romo ma Bomas of Kenya, jodito mag ODM olero ni maino margi gi sani en mar tego duond burano mar neno ni gikawo telo e yiero maduong' mabiro. Jafambo marwa Eric Owenga lero mathoth. E romo mokwongo mar adhai mar ODM tok yiero maduong' ma higni 2022, tend duond bura mar ODM ne ochopo e Bomas of Kenya mar seto iodgi ahinya to motenore gi kaka ibiro tayo yiero mag kogwenge kochakre gi kodweni. Kae Odinga ne obedo kod ote ne jotelo mag ODM. Baba lakini bado yuko hajaenda kile kazi ya AU. Amesema nahitaji lakini hajapata hiyo kazi. Najua je atapata. Na hata akipata Addis Ababa ni saa 2 peke yake na ndege kutoka Nairobi. Mimi ningependa nyinyi hapa muungane na muonyesha kwamba ODM sio baba. ODM ni wa Kenya. Chakre Odinga land dwaro mare mar manyo kom ka AUC, kweth moko e ODM osebedo kamienjo kendo dhiro dwaro
mar kawo kar ogai mar ODM. Nyinyi hapa nataka kuuliza, mnajua size ya kiatu ya Raila Odinga? Mnajua hiyo size? Size ya kiatu ya Raila Odinga mimi nikitia mguu na Oparanya kitia mguu bado hatutoshi. There was unnecessary excitement about who will be the party leader. They came artificial groups. I was even grouped in a group that I don't know where that group was decided. Joho was put in another group. Lakini uchaguzi nataka izidishe nguvu ya chama, si kusambaratisha chama. Hii chama inahitaji wanachama wote ambao wako hapa ndani, viongozi hao wote. Mimi niko hapa juu, lakini mimi sitakuwa milele na milele. Odinga kata kamano nokwayo ni moloyo to duond bura mar ODM omed mana wuotho kanyakla okang' mowacho ni biro konyogi e yiero maduong' ma higni 2027. We need a team whose singular focus is to take this party to power. ODM must rule. We have 2 years to prepare it for that. Lakini kaa ujue, serikali ya 2027 ni serikali ya ODM. Tend ODM e romo mar puodo wachno ne bende oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom koso timo maber ne jo Kenya mana kaka ne giwacho kinde kisera mar ombulu. Kenya Kwanza is using the generosity of God to give us rains from last year, which has given us bumper harvest, to justify and explain that they are doing very well. Yet all their initiatives, including provision of fertilizer, is riddled with corruption. That the parliamentary group of the ODM party in the National Assembly remains steadfast and continues to undertake its oversight role, despite the fact that we are dealing with an increasingly intransigent regime. Kalure kod yiero mar kor gwenge mabiro chakre tarik 27 mar dweni, ODM nochuga aput mabiro tayo yierogo, aput mabende otelie gi Emily Awita kaka jakom, Richard Tairo gi Beatrice Askun. Duond bura mar ODM osingo beta kicha mokalo seche makoro gipango chano yiero mar kor gwenge okaka okang' maneno ni gidong' motegno kendo kanyakla mak gipogore e kinde mabiro. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Anyuola moro e gweng' ma Masanga Ugunja ywago ratiro bang' wuodgi wito ngimane e lwet obila. Wachore ni Lewis Otieno nowito ngimane tarik 1 dwe mar Ang'wen higa mar 2024 bang' goch gi sand mane oyudo e lwet obila e kar obila ma okwako kama ne otweye. Deno Londe leronwa mathoth. Gweng' ma Masanga manitiere Ugunja kaunti ma Siaya pod nigi lit maluwo tho mar wuodgi. Lewis Otieno wachore ni norado gi thone chieng' wuok tich tarik 1 dwe mar Ang'wen mar higni bang' temo naso adhola kod hinyruok mane oyudo e lwet obila. Kalure gi Dismas Ohanga ma en wuon ma osenindo Lewis, rawerano ma jigni 22 nomak kod obila otieno mar tarik 22 dwe mar adek mar higani, kama wacho ni ne ogoye kar obila ma okwako kendo weye gi hinyruok marach. Kodhi ode to romo kod Assistant Chief Maherian Milun Isaac Onyango kagin polis mani bar okwako to jogi emanokoro goe maen othoko wachonaga. Giseyo jalup ruoth makono magiwacho ni emane omiyo obila thuolo mar mako wuodgi. Magiwacho ni jalup ruothno ne chich godo kaka achiel kuom jogo manie riwruok mar 42 Brothers kendo sebedo kama jodak makono kwe. Notim postmortem bero oyud ka wiye kech tie luth manogo kod itok wiye ka boyud ka remo nokude e obwongo. Bas dende nogo mang'eny ko nochuno daktari mondo dhi kuond kumora mora mane onenega injury. Nochuno daktari beno bar iye oyud ka nyimbich magi ochoto chot. Nyathino kotho ng'ama ywak gi nyinge malit momiyo tho en Assistant Chief iluonge ne Isaac Onyango. Assistant Chief kango nyalo piem malong'o
opimie gima ne ng'ano timo. Poka chiemo to yawa nyaka go betieni. Akia. Yatima innocent. Bende giwacho ni Lewis ne en nyathi manigi luor kendo make ne ketho mane ok mare ok owinjore ka gidwaro ratiro ne wuodgi. Nyathini nyocha en nyathi modak ka to onge yore mang'eny maricho. Ma kata kana winjo goch neno to neno mako madhoga jowadwa. Kaluwore gi komanda mar obila ma Siaya Cleti Kimayo, gisechako timo nonro e wach makamano ka osingo neno ni omak jogo manyalo bedo ni lwetgi ne ochopo e nek mar rawerano. We are not going to hide anything concerning the same. If my officers, the 2 officers, will be implicated by the investigations, they will be arrested and arraigned in court to face the law. Diana Olonde, Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti ma Migori ondiko jende 400 e kaunti mangima e chenro mar kaunti mazingira program madhi konyo e keto ler e chirni ka achiel kod bombe e kaunti ma Migori. Jafombo marwa George Juma nigi mathoth. E bwo chenroni mathoro mar mar keto ler e chirni ka achiel kod bombe e kaunti ma Migori, ojende maromo 10 ondiki e ward ka ward e kaunti ma Migori mangima. Jalup gavana ma Migori Joseph Mairi Maoriko ne wuoyo e kinde nyasi ma yawa yanga chenro ni motisi kaka kaunti mazingira project ne wani ojende gi biro tiyo ndalo 2 e juma ka juma kamene chulgi omenda maromo siling 500 odiochieng' kodiochieng'. Be engaged in cleaning our towns and they'll be able to be remunerated. I think they'll be getting, the day that they'll be working, I know they'll be getting 500 shillings per day so that they can keep doing. It's part of our government agenda. Eyo ni nitiere yudhe madhi complain we ginda ko kaugi. To mana kaka katibu osewacho to gi our deputy governor osewacho gi chair en ni kawuono en mano odiochieng' mar launch. Gimoro mo nyaka bed gi chakruok ne. Koro chakruok kosa chakore kama mobedo launch officially to dhi grow wadhi involve yudhe mang'eny. Mairi wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi medo kawo kwano jende higa ka higa e bwo chenroni. The project is going to be sustained. We are seeing by 2027 we'll have recruited around 1.2 million youths across the county because this is a year annual program that I know as the government have planned to sustain. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni ka opogore kod keto ler e chirni ka achiel kod bombe e kaunti ma Migori chenroni bende kodhi chuogo tije ne ojende. Ka gavana oneno maber ni nyalo ndiko nwa ji 10 e ward wa wagone erokamano ka jo assembly wa support any initiative ma gavana okelo. Yo kosomo te ji be ok dendiki ofis mar kalam te nitie jo mabende jo Migori ka mabe jogo kura kendo gigolo suru to youth magwa achiel kuom jogo ma gavana okelo program maber mondo gimbende giyud kaka ginyalo yudo andik tich en problem maduong' e county to ken mana Migori ka kende kuonde mang'eny tich onge to gik moko nitie mang'eny maka ng'ama tin otimo to embo nyalo konyo godo oganda kendo konyo godo community to embendo yudo kaka nweng'o matin. Chenro ni mar mazingira project bire kindeno ma piny owacho mar kaunti ma Migori pod nitiere kod pek e yorego mag choko ka achiel kod puko yugi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwara Ramogi Ajuang, mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jatend boma ma Siaya machon kata meya Aggrey Onyango. Onyango ne otiyo kaka jakoma alensi machon kendo wachore ni moko kuom dongruok mane oneno e tende oting'o yawo chirni, jiwo gedo mag kuonde thieth kanyakla kod sikunde. Jata chenro ni Walter Nyambaga yande olimo Siaya e gwenge ma Lego kendo miyo wasigana. Mondo wayud sigana mar Aggrey Onyango yo mopie kendo makare wang'e nong'wech kowuok Nairobi kilomita 414 nyaka gweng' ma Lego kendo nyamburu kochopa Lego Usonga ka wayudo rwak kendo mbaka chakore. Onyango ne en ng'ama chalo nade? En ng'ama jalego ka, en ng'ama onyuol ka, ng'ama dongo ka, ng'ama osetiyo pinyni ni jopiny ka jopiny oyiero
mondo tel nigi yalensi machon mane nitie mane iluongo ni Siaya County Council. Onyango nyuol 1954 1st July gi japuonj Fanuel Onyango gi mama Dosila Onyango maduto ne Nyasaye osekawo. Somo osegere primary school ka wan go chieng' Rasanga, my first our governor Cornel Rasanga Moth odhi Maranda na dhi Sagongo. Olero ne ochako tije mokwongo yodho wadh nam chumbi kaka jakwan omenda ya PC mar PC. Tija mokwongo achako tiyo Mombasa, office mar PC, Eliud Mahiu who was our PC. In the accounts department as accounts assistant. Kawuok kanyo 1978 Utera transfer Kilifi, bedo accountant district cashier for 4 years. Transfer Kakamega bedo 1 year, and wango departmental transfer bedo Basa Siriba mawe teach at the 84 Tawok 1987. Okay. 87 adhi tiyo House of Manji mawe kabiri siasa 1997. Miluma mar siasa no yudhe kendo chako siasa to lwasi ne chalo nade. Gimane yuwa siasa ne en siasa mane otegno mar Jaramogi mane wa admire ahinya nikech no owacho gik ma jopiny gitabu mane jopiny neno ndalono to ne wan gi japuonj Aringo ne mjumbe marwa mano ne mentawa mane waneno kaka ng'at man dibedie kaka Ringo ndalo moro mano kamni oyuaya kabisa koro wachana na mda chung kansela eno chung mjumbe. Wapenjo Onyango ni to ere kaka ne obedo meya? No kawa time duong' ahinya mondo iringi luor Siaya ne ken tich mayot nikech kata jok mane ne paro ni dhi konya kaka Oloo na Ringo mane wan go team man wang'o kome kano ochopo kama dware no koro naneno koluora ni ng'at ni kaka onyo bon wang'o kom ni chiemo di chung koda to kada no luora dier nikech 2002 kenda chung kode ba wachung kode gi weya bwadong' to weyo dhi bang' mano 2007 kenda duogo i cancel kora kenda duogo kenda an wang'o kom mar Central Lego kenda chaka bedo jakom ma county council for another 5 years. Therefore abedo jakom for 10 years ma county council. Gin midhiero mage mane okale? Dhano ne pod beyo, ne onge fitina mang'eny. To 2007 to 2013 ne nitie a lot of challenges nikech yieri jakom yieri after 1.5 years. Koro in a 5-year term yieri ndalo adek. And it was tough. Nikech nwang'o ka councillors ogang, MPs moko bende ogang, idwa nogoli nikech giparo samoni bende idwa dhi chung' kodgi. But all in all, nayombo ding'eny ma ndalo moro okwer ni kabed jakom to bende wacho ni an ok adwa bedo jakom. An koro adwa bedo finance chairman. Tanimo ni gipi. Bang'e ka gichiew ginwang'o ka kansi nda onge atero Kampala adak for 2 weeks kaduogo takawo kom. Gino ledhi mage mag siasa mane otiyo godo? No, nyaka ibed ng'at ma ong'eyo ni sinde gi begin ji. To ka kiti kod gima ber ni ng'at manene ogoni koracha ni koro sani idwa ni tiye to ka giriwere ni to giyombi. Gin kit dongruok mage ma onyalo chame nyadhi? Bondo County Council nagolo apogo kagolo Siaya County ma Bondo wadhi waketo the first chairman jaduong' Wuoruon Onyango ni waneno ni Siaya duong' to mondo wakete waluwo gi ministry wagi yiena bwapogo Siaya yawo chirni manyien mineno masani jogi county government sani choke pesa gi watimo mang'eny nursery schools ne wagero mang'eny health centers ne wayawo mang'eny. We did a lot of many things. Kata secondary schools kaka Segereni an mayawo ka Nyadhi an mayawo ka Palpal mago skunde Machako. Bende en adier ni Onyango ne tayo boma kod gero? Piny ok riti gi luoro to kiseimi telo to ini jatelo mawacho ni wadwa ng'ado ora ni wadhi loka to wang'ade gi ka. Jogweng' to ni kod wach mane ewi Aggrey Onyango? Men ka ne gi sura ariyo. Sura moro en maber to moro en makwiny. Luth mon ga kuome kanyo. Makogolo to nyaka koro kendo
weche kethre kanye kuma jopiny nyalo kawe kago seche moko ni en ng'ama rafian to all in all kata gludhe no to bang' lwenje okomak wach kopogore gi siasa wil malime wan kata kodu koka maendeleo koka puru pith okonyowa kabisa makata sama wantie ni kod kila aina mar olemo dala ne kae. Itamiyo thothurio moro mar winjo songo kendo wagoyo tiklo mar yudo mathoth kare kata mana wendo bende winjo muya mar welo pachoka. Nyakora Gajwang' kisenjo gimiluongo ni kul en kama chiaye ninde dakie ginyalo yudo chiemo bende. Koro kul ka wan kod nyuogi mag lenga ma pod tindo tindo. To kendo bende wan kod rombe moko. Pok ne giger nyaka ne wachaki. Koro gisani apenjo jaduong' Agri ni to Agri ang'o mipidho chiaye ka? Kisebedo ejinani to kiongo gi chiayo tidak marach. Welo kobiro kaka Walter Nyambago hingo gweno. Koro ang' ne pok na moro ka bil. Anyalo kutamako ni ke in kod kakiting'e ndege kidok titing'e tingi dogo Nairobi. Rito ridi kendo guogi rito mana jal moro manyalo temo munjo depo. E bath dala nitiere olembe kaka poyo, maembe to kod rabolo tielo 200 kendo ka inyalo yude lek. Gisebedo jaduong' pidho lemo, welo be kobiro nyaka nwang'i olemo, nyikwayo be an go, ji ma adago be ng'eny, koro nyaka ji bed ni in gi chiemo. Puoth alot bende ni ka mar min ode. Kora Gajwang' nyadi mang'eny mon dunyo ng'wech kadhi e siro kata chiro ne joloka mondo gidhi gimanye alot ma ginyalo kowo godo kuon e mesa. Makwana ni kama achunge niendi, ma en alot mar bo. Alot mar bo niendi nigi kanjira kaendi to kod alode mamoko. Koro da pimno niya ang'o gini mantiere puodho ni ero kamano. Nitie bo, apoth, budho, wan kata kod omuogo kacha, skuma, be wan go mboga matin iye ka. Seche moko chieng' jabedo ga mang'eny to inano kalot nigi pichni mokalo, ere kaka iketogi kama endi yudo pi kanye? Ayudo pi Naikonda, wan gi bohol. Ma en kitchen garden. Gima chalo kama ne chake e higa mane? Nachako chon ka retire 2019 nyaka sani. Ne in japuonj ko? Ipuonjo kare kae? Ne puonjo, achako gi Mombasa, abiro Kakamega, abiro Maseno, aita abiro Gunja, atieko gi Daho Ugenya. Kit dhok mag chak bende yudore kendo kata dila bende nitiere. Welo jawe dhogi kawan bende waweyo dhowa. Nyakora Gajwang' erokamano kuom bedo kode chenro ni nyaka giko. Ageno ni somo rieko mar bedo japith kata jatelo. Jata chenro ni kuom thuolo ni duto ne en Walter Nyambaga. Ud Koweru, thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masane. Nyakora Gajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Kata kamano chenro magwa pod igila chadwano kaw mana yweyo madundo gi sani. Kata kamano kapok akaw yweyo wesoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi makawuono. Anyisi ni nyalo tudri kodwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ka bende nyalo bedo kichwalo nwa paro mora mora kotudore kod chenro magwa duto mag odiochieng' makawuono. Peter Tosh wachona chiwo maber Lakisama Nairobi. Aneno Ramogi TV ler kendo liu. Ote machielo mar Mzee Omanga wacho ni Joyce Oduor good morning, agoyo mosa makende ne jo Kenya. Samuel Ogendo bende wacho ni okanyal wuoyo yue mayom wuod luo. Jekonayo Oyugi bende aneno ote mari kanye wacho ni aneno Rupinya ka an Embakasi. Wycliffe Ogutu bende wacho ni an gi komba kae to onge ringo nyaka giko. Med mana kete Ramogi TV Nyakora Gajwang' kalni nyaka sani waiko ni chenro ma iye lach. Adwano ka yuyo madundo gi sani kata kamano wendo mara mar gazeta osechopo okinyi makawuono. Okinyi makawuono abro bedo kalidho gazet kod Eric Okeyo Kizito. Osechopo e studio kae achiel kachiel. Oyawre Eric Okeyo Kizito.
ichiew nade okinyi makawuono tang'eni seketo wang'i e gazede okinyi makawuono. Wantiere kod gazet ma The Standard kachiel kod mano ma Daily Nation. Weche ma gazede ariyo gi omiyo pek otudore kod tho mano mar General Francis Omondi Ogola mano timore odiochieng' manyoro. Mana matin kapok wakawo yueyo Kizito. Inyalo mana nyisowa ni in inyalo paro Francis Ogola mosenindo e yo machalo nade Kizito? Oyara inya Joyce. En okinyi makare to ok en kare nikech odiochieng' manyoro nywa wito thuon Luo, thuon ja Kenya, jamadar maduong' ma pacho kae manyo wito ngimane ajali mar ndekala papla manyo lwar kanyo koro wacho nang'o lo jajuok lo nyomayo wawuoyi kendo en koro rumbi mar kuyo kod lit momako piny mar Kenya. Koro en mano waparo jamadar kod tije maber mancho tiyo ma koro en ogai mar jolweny ma bende koro nyowito ngimane kod jomoko chiko. En kuyo kod lit kanyo Joyce moganda jo Kenya jotelo oro ote ma kuyo kod lit kanyo. En chuny mojony manyuola mare nigo koro okwayo negi mana kue mondo gibed godo e dhod chunygi seche ma gikadhe matek ni Joyce. Aya make mana gi kanyo Eriko Keyo Kizito kalor ni matut wabro bedo ka wanono ne nyakwara Mogi Ajwang' e nonro mar gazet okinyi makawuono. Aseng'ise ni Daily Nation kachiel kod The Standard gimiyo peka tho mano mar Chief Defence Force mano Francis Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro. Wabro bedo kwamenyo ni matuta e nonro mar gazet kachiel kod chenro magwa mamoko mag odiochieng' makawuono. Amodho pi matin aduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Skiza chapa, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, ushinde. Teacher Beach kocha kore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Either you da kanyo ka fire goody local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwara Ramogi Ajwang'ero kamana inya kuom medo kete Ramogi TV okinyi makawuono gi sani koro antiere kae mar kelo ni nonro mar gazet mana kaka iseneno antiere kae kod Eric Okeyo Kizito wadwa nono ni gigo mantiere gazet okinyi makawuono to thuon wach kata thuon weche mag gazede ariyo mano Daily Nation kaachiel kod The Standard omiyo pek okinyi makawuono en kotudore kod tho mano mar Chief Defence Force mano Francis Ogola mane owito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar ndek kalapapla mano timore odiochieng' manyoro e county ma West Pokot e kinde mabende ne odhi e yore mag tije mopogore opogore mag neno ni skunde ma jomaundu nokelo rochruok mag somo e skunde makamago oyaw kendo nyithindo odhi mbele kod somgi e yo makare e kinde ma oyaw skul. Kata kamano en gima lit ahinya ni koro nowito ngimane ka entiere e yor tich ka entiere ng'ala manyime mar neno ni piny Kenya obedo kod kwe mar neno ni nyithindo odhi mbele kod somgi e yo makare. Kizito e waseledho ne Nyakwara Ramogi Ajwang' gigo mantiere gazeti ariyo gi mano The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation. Adwa wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi makawuono wang'ane wacha magimiyo pek kanyo waneno kanyo ka gin gindike kae ni final salute mano kaluwore koda kaka jatenda jolweny mano Francis Ogola nowito ngimane ka entiere yor ticha kendo nyaka sani wang'eni nonyuole higa mar 1962 kendo koro wito ngimane ko jahigni 62 e higani mar 2024. Kizito. Joyce en kuyo kod lit mana kaka unasewacho momako piny mar Kenya kendo koro iwacho ni rumbi mar kuyo kod lit okwako Kenya nikech thuon otho. Sama thuon koro wito ngimane masira mar ndege odiochieng' manyoro ni iwacho nang'o ng'ama duong' kama be sama gima dwa tho to kaluo kucho ranyisi moko nitie matimrega. Moro nitie miwacho nang'o ni chieng' ogero ode makendo ni chieng' teno ka gimoro luore ineno ka rumbi bende tie momako piny chieng' ok rieny malong'o. Koro magi duto nyotimore ema koro bende kochopo saboro kanyo to koro jemedar nyowito ngimane kaachiel kod jomoko ochiko. En kuyo mapek ahinya nikech ma jamadar maduong' ma bende koro otho kane nitie apis otho kane nitie lemo maduong' e telo mar lweny kanyo. Koro Joyce en wach mokawo chuny oganda okawo chuny jo Kenya kendo okawo chuny anyuola mare makoro gi lak seche gi chuny gi kadhe matek chuny gi ojony ka giparo ng'atgi mowito ngimagi. Koro piny mar Kenya kendo wach nang'o piny mar Luo oganda chuny gi ojony ka koro giwacho nang'o ng'atgi mane omako lemo maduong' e telo mar lweny kanyo koro owito ngimane. Joyce adwa ni wang'ia ni it gazet mokwongo kwanyalo yudo it gazet mokwongo mano mar Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi wang'ia ne mano picha mano mar General Francis Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro ndike kanyo ni final salute to ken kende mano wito ngimane odiochieng' manyoro. Wanyalo mana ng'iyo jatend piny Kenya William Ruto ene makoro nyogolo lendo makende ne jo Kenya odiochieng' manyoro e kar jot mare mano mar State House. Nyaka sani koro wang'eyo Kizito ni jatend piny Kenya William Ruto wacho ni kuom thuolo mar ndalo 3 mabiro mano kochakore odiochieng' manyoro
mano odiochieng' ma kawuono piny Kenya biro bedo e kuyo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni 3 days of national mourning tok tho mano mar Chief of Defence Forces Francis Ogola kaachiel kod joma moko 9 mano wito ngimagi masira mar kalapapla mano timore odiochieng' manyoro. To kunyalo mana ng'iyo moko kuom jogo mano wito ngimagi kanyo Kizito, wantiere kanyo kod Brigadier Swale Saidi, wantiere kanyo kod Sergeant Rose Nyawira, moko kuomgi wantiere kanyo kod Brigadier Duncan Keitei, wantiere kanyo kod Colonel David Sawe, Major George Magundo, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, Sergeant John Kinywa Mureititi kaachiel kod Sergeant Cliffons Omondi kod Sergeant Rose Nyawira. Mago gina ji 9 kata jolweny 9 mane owito ngimagi odiochieng' manyoro e masira mar apaya. Kata kamano aneno ka gazeti mar Daily Nation Kizito omiyo pek sigana mano mar tho mar Francis Ogola, mano it gazet mar 2 3 4 5 6 duto gimenyo matut. Adwano wachak kod it gazet mano mar 2 mano mar gazedni mar Daily Nation. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 2 kanyo mar mondo mi wang'iane gino kata leka ma mosenindo Francis Ogola ne ntiere godo ne jolwenya e pacho kae. Nyaka sani koro kwanyalo mana ng'iyo iwacho kanyo ni Francis Ogola General, iwacho ni who had big dreams for the KDF, ma en kaluwore kod ndalo 100 mokwongo mane ntiere e apisi. Tok kane osedadhoge bang' ndalo 100 kane osechamo muma tarik 29 dwe mar 4 higa mokalo, ne odadhoge kod od fwambo moro e pacho kae. Nolero matut lek mare ne jolweny e pacho kae. Kata kamano koro nyaka sani lek makamano ong'adore nus Kizito. Ma koro ng'adre Joyce kanyo nikech mane dadhoge no wacho niya ni odwaro ni kowuok e lweny kanyo ni kotieko to jo Kenya koro bio rangane obio jajane to nokoni kowuok to dwano we duol mar lweny ma oluor e piny mangima, momi luor e piny mangima, mano matie yo makare kendo machopo dwaro kata tije e yo makare. Koro mano wacho chieng' mane da dhoge kikori penje ni ato odiochienge 100 gin ang'o ma in godo mibro timo. Koro Joyce bende wanyalo penjore ni to jamadar maduong' ni ne en ng'a kata jamadar Ogola ni ne en ng'a. Koro king'iyo kanyo to ibiro yudo kanyo ni wacho ni decorated general, jamadar mane jatend lweny bende koro ne en mar 4 mano tok bedo kod katiba mane jo Kenya okadho higa mar 2010 kendo notiyo kaka Chief of Defence Forces thuolo matin makoro chopo kama koro nowito ngimane. Jamadari Francis Ogola ne odonjo e lweny higa mar 1984 to kano chopo higa mar 1000 kanyo 85 mano tarik 5 dwe mar 5 ne oyange kaka lieutenant mar 2 mano mar Kenya Air Force. Ne otiegre kaka jariemb ndege kendo ne en otiegre bende kaka japuonj mar joriemb ndege gi Joyce mano kar Kenya Air Force kanyo. Koro Joyce kanyo kirango kata kaka notiyo wuodhe mare mag tich sombe mage mabendo dhi motiegre mobedo kod lony. En jamadar monya wacho nang'o ne ni kod lony mathoth kaluwore kod somo mabende manyo bende ni winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto ne wacho nang'o ni ne en gi choices 10 mano nya yiero to koro ochune mar mondo miyo oketo Ogola ni kaluwore kod lony mare kaachiel kod sombe ema noketi kanyo. To ken kata ka lony kaachiel kod sombe kende wang'e ni kaluwore kod chike mago mag ng'ama telo ne jolweny wantiere kod chike go mabende iluongo kanyo ni Tonje Rules. Tonje Rules makamago nyaka sani koro wacho ni tenda jolweny nyaka luore e kidienje 3 duto mag jolweny. Wang'e ni wantiere kod jolweny mag pi, wantiere kod jolweny mag lo motuo kaachiel kod jolweny mago mafuyo e kor lwasi. Nyaka sani koro nochopo sama koro telo nenego bed ni chopo e jolwenya mano maga fuyo e kor lwasi. Mane momiyo koro nochuna ni jatend piny Kenya William Ruto nyaka koro luore alwa kod chike makamago mar mondo mi jamadar mosenindo Francis Ogola ema koro otela e thuolo mabende obedo godo mar telo. To kata kamano kwanyalo mana ng'iyo it gazet mar 3 kanyo kata obedo ni seliekonwa bende neno ka gazedni mar Daily Nation gin bende koro gi temo keto kanyo Life and Times mano mar key years in General
Ogolas Karia nyaka sani wang'eni en jahigni 62 matiende ni wang'eni jotend jolweny jadhi e rutaya ka gintiere higni 62 king'iyo kanyo ka bende oket historia mare mar kaka osebedo kotiyo nyaka sani wach kanyo no jahigni 62 higa mar 1984 kaka nodonje lweny kachiel kod higni mamoko mabende ang'eni iselero kanyo nyaka gi sani makoro ne en jatend jolweny ma obedo hawi marach ahinya ni koro owito ngimane ka entiere e yor tich. Kata kamane waseng'iso nyakwara Mogi Ajwang' ni sigana mano mar Francis Ogola ema kawuono mi pek ahinya e gazet obed mano mar The Standard kata mano mar Daily Nation. Adwano it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wameda ne ng'iyo gigo mabende oket ka it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation nyaka sani koro iwacho ni dwe mar 4 en dwe ma biro bedo historia e pacho kae. Ok ne Francis Ogola kende to ne jo Kenya duto kaloni ni dwe mar 4 mano en dwe mwanyalo wacho ni osebedo kod a lot of significance e ngima mar Francis Ogola. Ondike kae ni April month stands out in Ogola's military life. Wang'eni dwe mar 4 ema nodonje e lweny. Dwe mar 4 ema Ruto noyiere kaka jatend jolweny. Hawi marach dwe mar 4 ema bende owito ngimane e yor tich. Kizito. Koro iwacho ni dwe mar 4 en dwe no mabende koro en historia ahinya e ngima mar jamadar maduong' mosewa Francis Ogola. Kiwacho kanyo ni dwe mar 4 higa mar 1984 ema ne odonje e lweny. Kanyo bende dwe mar 4 tarik 28 higa mar 2023 bende ema ne oyiere kaka jamadar maduong' mar Kenya Defence Force. Kanyo bende kano chopo dwe mar 4 tarik 17 higa mar 2024 iwacho ni kanyo bende makoro wach mar thone koro nochopo kanyo. Koro dwe mar 4 ni iwacho ni gigo madito koro mulo ngima mar Francis Ogola kanyo Joyce. Koro dwe mar 4 ni odhi bedo dwe mar historia maduong' e ngima mar Francis Ogola. To bende ka imenyo historia mare wanno kod odiochieng' manyoro nyare ma bende iluongo kanyo ni Lona Ogola. En bende wuok oko ayanga ka koro oyuago wuongi makoro wito ngimane e masira mar ndek kalapapla. Nyaka sani koro kowacho kanyo wacho ni my father, pursuer of excellence, most emphatic and effective leader and statesman just went down in a chopper crash in West Pokot. Kabendo wacho kanyo ni ne otimo gino mane ohero kuom higni 40 osebedo jolweny. Kwacho kanyo no temo mar keto piny Kenya mar mondo mi obeda kama ponono arita nitiere kare. Wach makamano kata ote makamano nondiko odiochieng' manyoro e LinkedIn account mare ma bende gazeti mar Daily Nation noyudo kanyo. En gino malit ahinya kwa ng'eyo ni nyaka sani koro jamadar mano Francis Ogola oweyo nyithindo 2 nitiere kod nyithindo 2 manyako manolona kachiel kod mawuoyi kachiel kod daughter in law mare makoro nyaka sani oweyo kod min ode. En gino malit ahinya wamedo mana chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit. Kizito. Joyce nyarro bende nowacho nang'o ni obro kawo odiochieng' moro achiel mar mondo mi owache sigana mar wuon gi majaber. Sigana mar wuon gi manowacho ni okawo chunye kane tiyo ne piny mar Kenya mar neno ni piny mar Kenya nobedo kod arita makare. Koro en mana kuyo kod lit makoro kwako piny mar Kenya kendo wakwayo ne nyithinde kod Lona mabende koro ndiko sigana ewi wuon gi kanyo ni obed mana gi chuny motegno sama gikadhe e matekni. Koro Joyce iwito janyuol kata wito wuoro en gino malit ahinya makoro mako nyithindogi. Adon wadhi nyaka it gazet mar 5 mabende nyaka sani koro waneno kaka jatend piny Kenya William Ruto en bende oyuago mano Chief Defence Force. Nyaka sani koro en bende odiochieng' manyoro e kinde makoro ne ochiwo milome no jo Kenya yanga kaluwore kod tho mano mar jamadar Francis Ogola. Odiochieng' manyoro wacho ni ne entiere kod tije mang'eny ahinya makoro notime gweng'go mag West Pokot. Gino mano chune mar mondo mi oti kod ndek kalapapla mano mar jolweny mar mondo mi owuoth e gweng' achiel kodhi e gweng' machielo mar neno ni yore mag arita obede yo makare. Nyaka sani koro wacho kae ni ne oyiero ndege mar mondo mi kata kalapapla mar mondo mi oti godo tije mapile ka pile. Kalo ni wang'eyo ni ndek kalapapla en gino makata kitiyo godo e wuoth Kizito en gino manyalo mi chopo kumoro mapiyo piyo. Kata kamano kano chopo gimoro saa 8:20 kama bende koro masira makamano notimore makendo owito ngimane. En gino malit ahinya wang'eni ne nitiere ji 11 e ndege makamano chiko owito ngimagi Kizito. Joyce koro wacho nang'o ni jamadar Ogola en ng'ano manoyiero ndege kaka tool mare mar tich. Koro ndege no kaka nwasewacho kanyo ni nopuonjre riembo ndege kendo nopuonjre
mobedo japuonj mapuonjo joriemb ndege kanyo. Bende nyaparo Joyce General Gola nodhi yudo tiegruok e pinje maoko mar lwenje ma ikedo kod ndegegi, mano fighter jet. Koro kanyo iwacho ni ndege ni bende manokawo mar chwalo godo tije manotimo nyandwat mar ho mar Oka kucho, kama ne jatend piny Kenya ne omiye tich mar neno ni skundego mane jonjore kata bandits noketho mar mondo mi olosgi ka nyithindo pok odok e skul. Koro ndege achiel ni bende makoro kawo ngima mar jamadar maduong'. Koro en wach mar ndege mano yiero manitie chunye kanochwalo godo ticha bende makoro duogo makoro kawo ngimane. En wach malit ahinya, wach majonyo chuny. Nyaka sani koro ne olimo kuonde mopogore opogore e kaunti ma Baringo. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni e kinde ma koro masira makamano nojuke, kata masira makamano nojuko ji 12 ma bende jatend piny Kenya William Ruto noyango odiochieng' manyore ni ji 12 ema ne gin kwan mag jogo mane nitiere e kalapapla manoyudo masira. Mano ondike kanyo ni masira makamano notimore e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Wang'eyo ni jatend jolweny manogola ne nitiere kod tije mang'eny ahinya. Wacho kanyo ni ne olimo kuonde mopogore opogore mano moriwo Chesitet, Baringo County, kama bende ne oloso kod jolweny Kainu kanyo ne nitiere Turkana County, kama bende nosidho mano rehabilitation of Cheptulul Boys High School mayudore West Pokot County, kachiel kuma bende nodhiye mano mar recruiting training school mane county ma Uasin Gishu, ema kama masira makamano no otimore kapok ochopo e county ma Uasin Gishu. En gino malit ahinya. Nyaka sani pod wamedo mana chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia makamago. Joyce, mana ka pod intie kan jatend piny Kenya William Ruto bende kanyo yango wach ni masama nyo wuok manyo yango wach ni kanyi nene nyine kan ngano manyo ntie kod chuny malit ahinya, makata sama nyo somo ote ma en godo nyo soma ote no to tiek man gi kanyo be wacho nango kata mana goyo salute nyoko goyo manyiso nango wach ni nyokawe kod chuny ahinya makoro en bende kata kanyo soma ote cha to tieke mana gi kacha kata salute kende noko goyo miwacho ni salute jalweny goyo ne jalweny wadgi salute. Nyaka sani koro ang'eyo ni en gino malit ahinya kaloni ni nyaka sani oseyanga ndalo 3 mago mag kuyo e pacho kae. Wach ni bendeche duto e pacho kae ibiro bed ka oket half mast mar mondo mi wachiw luor marwa mogika ne a fallen soldier mano jatend jolweny makoro wito ngimane ka entiere yor tich. It gazette mar 6 mano mar gazet ni Mara Daily Nation okinyi makawuono nyaka sani koro iwacho kae ni schools repair mission turns tragic. Wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo chik kata ne onyiso jolweny mar mondo mi gikaw ting' mano mar neno ni wechego mag arita obedo arita kwe ojiw e gwenge ma jo maundu jathoro time maundu e pacho kae. To ng'eni county ma West Pokot en achiel kuom counties go kama bende Francis Ogolo odiochieng' manyoro ne nitiere kuro mar neno ni chenro mag yawo skunde mane jo maundu omonjo odhi mbele e yo makare. Kata kamano e kinde chenro makamano ka entiere yor tich ema masira makamano ojuke. En wach malita ahinya Kizito. Koro wach ni wuoth mar neno ni skunde go mane jonjoro ketho losi ema koro nolokre ma koro kelo tho mar jamadar kachiel kod jomoko. Iwacho ni kar saa 7 mar odiochieng' mano manyoro iwacho ni ndeke ma kalapapla dek nyodhi mopie skul mar Cheptulul Boys Secondary School kanyo ma yudre county mar West Pokot kanyo. Mabende iwacho ni ji mang'eny nyolore ndege makamano ma gidonje kilesego ging'iyo gi kanyo orwake kanyo kod Deputy County Commissioner Jeremiah Tumo kanyo bende wacho nango ka koro nyogi wuok ka giselimo skunde mopogore kanyo chieng' ni romo kar saa 9 kanyo to wacho ni ndek go wuok to manyo wuok mogik kanyo nyen ma Ogola nyoidho. Koro wacho ni bang' dakika matin kata bang' kilomita moko matin to gineno ka ndege molwato mache magineno kowuok dhuolore kanyo magiwacho ni afisas mag jolweny moko manitie piny ne temo manye gi drone cha mar gi ng'iane tang' matimore ma bende kanyo weche nokwongo wuok mopogore opogore kane giparo nang'o ni seche moko nyalo bedo ni jomonj cha seche moko manolwaro ndege moko bende joneno ma kanyo wacho ni seche moko nyalo bedo ndege notuomo yien ni kano bedo kod rochruok kanyo. Koro wacho ni afisas nochopo kanyo ma otemo reso ji 2 manotony ma bende koro gintie kar thieth ma kanyo bende koro nogeng' ma ji nok chope kar masirano
Koro en wach malit ahinya ni seche mane ogola kaachiel kod lange ne temo mar mondo mi ochwal wechego mabero ngima mar jo Kenya ma koting'o gero skundego mane jonjoro ketho ni bende ma koro owito ngimane ka entie apis. Wach malit ahinya. Tiwacho ni en jatend jolweny mokwongo ma koro owito ngimane ka entiere apisi kendo entiere e yor tich. Kata kamano kaluwore kod Mr. Lopirianga mano security team e county no ma West Pokot, nyaka sani koro ne giparo ni ponono jo maundu ema nomonjo helicopter makamano. Kata kamano giwacho ni chopa makamano chal ni ponono ni ne otuomo yien moro to kosetuomo yien moro to ponono bedo kod ng'ikruok moro matin. Gino makono nyaka sani koro wacho ni ne okelo masira makamano. Kata kamano ang'eni biro bed ka itimo nonro matut mar yango ni ponono ndek kalapapla mar jolweny makoro ne olwaro odiochieng' manyoro mokelo tho mano mar jatend jolweny Francis Ogola kaachiel kod jotend mago jolweny mamoko. Ang'o mane otimore mar mondo mi jo Kenya ponono bende ong'e ler matut kotudore kod masira makamano manyaka sani koro mako jo Kenya duto kod lit kaachiel kod kuyo. Waduto wantiere kuyo kalore ni en gino malit ahinya. Kizita dwani waket tenge wechego mabende otudore kod tho mano mar Francis Ogola. Kalore ni nonro mar gazet weche mamoko bende walidho mana mapiyo piyo kapok adonje twak mokwongo kinyi makawuono. Adwani dhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wang'eni doho yande ogolo ng'eto mano mar ne Jowi Irungu kata Joseph Kuria Irungu maong'ere kaka Jowi mani tudo kod nek mano mar nyadendi Monica Kimani. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka Jowi en bende koro nowuok oko kokwedo ng'eto makamano kwacho ni ng'eto makamano ok ne kare ni okawne kuma mager ahinya maponono opogore kod pen chike ma pacho kae Kizito. Ma wang'eyo ni Jowi ne ong'adne buch tho kanyo koro en bende wacho ni odhi e doho kowacho ni buch mar ng'eto mar bura mar tho ni ok owinjore kanyo. Waneno kanyo ni ma neno ni seche moko dhi ataro kod chike. Joyce, bura mar tho jomoko seche moko paro ni in ng'ano minyalo de kata minyanegi koseng'adi bura makama. To wach mantie kanyo en ang'o? In ng'ano mako ng'ade buch tho to idhi bet kacha. In ng'ano makata koro seche moko ma jatend piny nyalo bedo ni neno ni ji masicha. In ng'ama koro iwacho ni keta kanyo ma chop thoni, yani ini tho mana e sandruok midhi neno kanyo to koro ebe kama ochopo ni oneno ni ma wach moko winjore ni ma bende maera tiche moko monego bedo godo ni bura ni bende nong'adne bura ma kocha ahinya. Koro ma iwacho ni odok e do kalore bende nosedok e do kanopingo bura manong'adne no Joyce. Kopogore kod mano wach makamano nyakwara Mugi Ajwang' nyalo somo it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Mana mapiyo piyo adwani wadhi e Machinglo kata Katun mantiere it gazet mar 18 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo makamano ka wang'iye Kizito wang'eni duond bura mar ODM odiochieng' manyoro nobago romo margi mano mar National Governing Council odiochieng' manyoro. Ka bende romo makamano ne en mar keto kare kata mar bedo kanyakla mano ka giikore ne yiero margi mag kor gwenge mabiro bedo kachakore tarik 27 mano mar dweni. Kwang'iyo Machinglo makamano Kizito ang'eni gin mana weche matimore e ODM. Ondike kanyo ni ODM leader successor starter pack ponono gino ma ng'ato nyaka bed godo kapok obedo jatend ODM. Sura moneno bathe kanyo joma lidhogo gin joma wang'eyo koso Ojagi joma wang'eyo magi jokanyo mag ODM ma bende gila seche gin kod lemo mopogore duond burano mar ODM. Kineno picha no bende kako gore wanyaneno kanyo sura mar Jo, wanyaneno sura mar Oparanya, waneno sura mar Jonet Mohamed kanyo bebe kendo koro jagoro mie tunge tung ting'e ang'eya ni tunge en gimi chuopo godo mano kar rwath gwetho gi tiende to chuopo gi tunge kanyo bende waneno picha mar Governor Masiaya. Koro oket draw kanyo mantie lewni kachiel kod wuoche nikech wasebedo kiwacho nang'o lemo ma kata yiero midhi tim sani mag duond bura mar ODM idhi yier nyaka ng'ano madhi telo ne od bura mar ODM nikech nang'o jagono motelo ne od bura mar ODM Raila Amolo Odinga sani ni kod lek mar dhi telo kata bedo jakom mar riwruok pinje mag Afrika. Ka dipo nono dhi oyudo komno to koro wuochege bende ineno koket wuoche kanyo, ineno koket nanga kanyo, dhod drono yaw, ineno kogudo ket kanyo nikech ogudo no wang'eyo ng'ama rwake. Koro kuom jogi
jogo molap dhogi ndong ne komeno kata lemo neno bende ginya rwako wuoche no. Wuoche oseket nanga chon tie kucho kachiel go gudu kod tai en ng'ama moromo rwako leno kata matielo udhi donjo maber kanyo gima dhier sufuria ni takia ni en marango akia ni ng'ama kao kara Ponono Raila Odinga kaka jatend ODM sufuria bende nyako manre godo kanyo mar mondo mi Ponono ka wecho dhi matek to goyo ne sirikal kosango sufuria neno bathe closet kanyo kuma ntiere koti kachiel kod tai gi wuoche. Sufuria no kelo ranyisi. Okelo ranyisi na unika wicho dhi matek ne ja Kenya. Ma ja Kenya dwaro ng'ama dhi chung'ne ma dhi golo duol moro ma piny wach nyalo winjo. Kaka mano timre mar sufuria cha. Jok mantie kama dwaro lemno bende ginyalo chung' ma giwuog oko ma gidhie gichok jopiny ma gigol duondgi niya kama ok dhi kare. Bende nitiere mane ranyisi moketne sufuria kanyo ni bende tie ng'ama nyatero kata jie ng'anyo ka weche ok dhi makare. Aya nyakora Mogejong bende nyalo nyiso ni machinglo makamano en korka kore opare nang'o. Adonwa tiek kod wach mantiere it gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation weche mag thieth. Wang'eno odiochieng' manyoro romo nobedo mano romo manyaka sani koro liekore ni Ponono nyalo nyago lemo kendo nyalo bedo ka chungo ng'anyo mag lakteche. Nyaka sani ondika ni state doctors hopeful of strike and after meeting. Wang'eno odiochieng' ma kawuono romo machielo biro bedo ka timore mar mondo mi Ponono sirikal olalre kod lakteche mar mondo mi gichung ng'anyo margi. Ng'anyo makamano Kizito wang'eyo ni osebedo ka kelo midhiere pacho kae. Jotuo mathoth osewito ngimagi kalure ni ka gidhi ute thieth to ok giyud laktar moramora manyalo thiedhogi. Waneno kanyo ka jatenda jagoro mano mar KMPDU kachiel kod jalopne mano Dav Jatela kachiel kod Dennis Miskela gine magisebedo ng'ala manyime ka gitelo ne lakteche mar mondo mi ong'anyi ka gisundo sirikal mar mondo mi ochop dwaro margi kendo gine ni ratiro margi orit e yo makare. Kizito Joyce kanyo koro wacho nang'o winjruok nene ka gima limbo e kind lakteche magomo kachiel kod ministry mar thieth kanyo kata migomo mar thieth kanyo ka koro wacho ni romo manyoka osecha ariyo nene ka gima nyalo kelo winjruok kanyo makata romo moro bende koro dhi bedo sani neno nyakelo resruok kanyo tiwacho nang'o ma koro romo mane temo mar mondo mi gik moko weche 19 mane lakteche mane ng'anyo gi nitiere godo ni ochop kare mano koting'o ndiko kendo chulo lakteche mane tiyo e yor tiegruok kendo koting'o mano mar chopo winjruok mano kete higa mar 2017 kod weche moko mathoth kanyo miwacho ni gin 19 mamoko iwacho nang'o omako lakteche kachiel kod sirikal mag counties sirikal mamalo kod weche moko ntiere mawacho ni 4 mano chopo manyien magi duto gidwa mar mondo mi ochope winjruok ni eka ng'anyo makamarum koro nenre ka gima wechegi gichopo koro chalo gima koro idhi losgi mar mondo mi ng'anyo rum kech ji osesandre Kenya kae jok matuo ok yud thieth kendo koro giwito ngimagi koro mae dwarore no timre mar mondo mi jo Kenya yud resruok nikech koro sani wede kia kuma gichope kod jogi matuo nikech lakteche onge siftende gintie ng'anyo wach makocha ahinya bathe kanyo be naneno ka nyaka sani koro jod bura nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi ochung chenro mabende itimo godo mano mar ndikruok mar jopenya koka mano mar mondo mi odhi e okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund mano SHIF mano kuwuok e NHIF ka gidhi e SHIF nyaka sani koro jod bura makamano dwaro no chung chenro makamano ka giwacho ni the new health insurance scheme ogiwacho ni okochiwo ler makare kaka itimo ndikruok makamano nyaka sani koro giwacho ni kata obedo ni chenro makamano no chakore dwe mokalo NHIF poko lero negi ni Ponono ni en kambi mane mano mar IT magitiyo godo e ndikruok makamano gino manyalo bedo ni kelo penjo makoni kod kocha wang'eni weche mag thieth gin weche manyaka kete maino nyaka non geyo makare Kizito kwa tieko gazeti ma Daily Nation weche mag thieth nyaka kita maler koro jood bura gi bendo wacho nang'o ni gidwan mondo chung wach mar dhi e okumba masani mano mar shift ne ma koro ne wadhiye kowuok e mano mar NHIF koro giwacho nang'o ni ler onge kae nikech koro dwani jo Kenya mar mondo mi ondikre ne kit thieth ma kumba mar thieth ma nyasani ni koro giwacho ni wach mar mondo mi ochungi nikech ka onge ler weche nitie mudho kae ne ok ging'eyo kata kaka system medwa tiyo yore mag mbui midwa ti godo IT weche machal idwa ket nade ni giwacho nang'o gik mabete mudho gi nomiyo kata kinde kanyo nwinjo ka ywak nitie kacha gi kacha kae gi kacha mano mar NHIF kane wacho nang'o omenda mathoth ne lal wanyaparo jagono makedo ne
ne ratiro mar jotich kata riwruok mar jotich kotu Francis Atwoli ndalo kinde moko nowacho ni omenda lal ka NHIF kama thoth. Koro magi bende gik modwaro mondo mi oketo bed makare eka ji odhi okumba manyien mar thieth mar SHIF ni Joyce. Adwano ketingi gazet mar Daily Nation. Ong'e ne mana it gazet mokwongo kende. Mano mar gazet mar The Standard kwatieko nonro mar gazet okinyi makawuono. It gazet mokwongo mano mar The Standard gin to koro gendike e yo mopogore mano kotudore kod tho mano mar General Francis Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro e masira mar ndek kalapapla. Kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard ka bende nyaka sani gin bende giketo kanyo ote mane oket kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane owach kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane olando tho mano mar Francis Ogola. Kwa ng'iye gin giketo picha maduong' ahinya kae mano mar General. Kwanyalo mana sudo malo matin mar mondo mi wane gigo manitiere kanyo ka bende nyaka sani koro giwacho ni General's tragic last moments kalure kod kaka nowicho ngimane nyaka sani koro piny Kenya duto yuago tho makamano. Piny kanyo Kizito bende waneno ka koro giketo kanyo picha mano mar kaka kalapapla makamano no wang'en gino malita ahinya bathe kanyo bende waneno ote mano mar jatend piny Kenya William Ruto mana mapiyo piyo kwatieko. Oboke mar Standard bende koro ketonwa picha mar jamadar Ogola kanyo ma bende koro nowito ngimane masira mar ndek kalapapla manyolwar gweng' mag West Pokot kucho. Bende picha mar ndege no kawang' kanyo makelo chuny malit ahinya kineno picha no bende nitie kanyo. Koro wach mantie kanyo ni Kenya koro Kenya yuago dhand dichuo maduong' manotelo ne lweny kanyo mane rito piny mar Kenya. Koro bende inyaparo jatend piny Kenya William Ruto ne oyiere jamadar maduong' kanyo ma wach manobiro kod buok ne jopiny kalure kod weche ma chien kanyo norochre kalure kod mago mag yiero kane jatend piny Kenya bende noseye kagi kacha ka iwacho ni en achiel kuom jogo manodhi Bomas mane dwaro temo mar mondo mi olok loch ne mano kalure kod bende weche mane Chebukati nochwalo kinde mane yalo bura mar yiero kanyo Koro wach makama sani omako piny mar Kenya kendo omako oganda mar Luo kama jamadar wuoke Alego Songa kucho. Koro awacho nang'o kwa bi dok e dala to wacho nang'o joluo wito wuodgi maduong' ma koro en rumbi mar kuyo gi lit kaka nwasewacho sama ng'at maduong' ma kama wito ngimane tido ka ranyisi bende bedo ga mathoth kanya inya moloyo to mano mar chieng' loso ode piny bedo kod rumbi kage kachi wacho kani nang'o chieng' ok rieny malong'o. Koro wan kod chuny malit waywago wuodwa. Erokamano ahinya Eriko Keo Kizito kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibi walid ne Nyakora Mugi Ajwang' gigo mantiere gazet kawuono Nyakora Mugi Ajwang' omiyo peka mano tho mano mar General Francis Ogola mano wito ngimane masira mar ndek kalapapla mano timore odiochieng' manyoro e gwenge mag West Pokot. Inyalo nyiewo gazet mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation mar mondo mi isom matut kotudore kod sigana mano mar Francis Ogola makoro piny Kenya duto yuago kalure kod tho mare. Otho e yor tich, otho ka entiere apis. En gino malit ahinya wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe familia mare wede kachiel kod osiepe kod jolweny bende wakwayo mar mondo mi Nyasaye ohogi e kindegi makoro giwito jatendgi. Akaw yueyo madundo mana gisani bang' yueyo tabiro gi twak makawuono bende podi wanono mana tho kata watwak otudore kod tho mano mar General Francis Ogola ma en jatend jolweny makoro piny Kenya olalo. Kikidhi mabor. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. My city, my town. This is how we do it. This is how we get
Ok wan mana joma ohero goyo thum, wan e wi sigendni mayudore e thum. I am going to party. Kitafuta buda juu Tudri kodwa mondo iwinj thum malie. Wako vipi kwa pate? Na mambo tulisema ni mangape? Gimiel mamiyo chuny goyo. Kene moyere wabiro roko no simbo kaka ruodh luo rap donge kwa chogolo. Twak kod neno jothumbe mihero. Discipline na attitude, alafu usifanye kitu juu kolona do kitu juu unaipenda. Riuri kod jota chenro, Lynn Ramogi, kod DJ Kolo, Thum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sang'wen Otieno. Ikrine nyero ma okru. Riuri kodwa itugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. You're beautiful. Dogi maro menano. Mokwongo be chunya ok dwari, sikutaki. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Onliet Nyakwa Ramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa mokwongo okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono mana kaka asenyisi ni piny Kenya nitiere kod lit kaachiel kod kuyo kaluwore kod tho mano mar jatend jolweny kata ogai mar jolweny mano General Francis Ogola mano wito ngimane e masira mar ndek kalapapla mano timore odiochieng' manyoro kar saa 8:80 mar odiochieng' mane ojuke en kaachiel kod jolweny moko 12 mane gintiere godo e ndege makamano. Nyaka sani koro kaluwore kod ler mano chiwo odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya William Ruto, nyaka sani koro jolweny 9 nowito ngimagi e masira makamano. Gino malit ahinya kendo ketowa wan kaka piny Kenya e kuyo kaachiel kod lit. Jatend piny Kenya William Ruto yango ni ndalo 3 mabiro wabo bedo e kuyo ka wayuago jolweny makoro piny Kenya olalo giwito ngimagi ka gintiere e yor tich. En gino malit ahinya kendo General Francis Ogola en jalweny mokwongo kata jatend jolweny mokwongo makoro wito ngimane ka entiere e yor tich. Ne odhi e tich e gwengego mag West Pokot ka utemo nono kaka inyalo los kilese mane joma
maundu oketho e kinde mane gimonjo gwengego mag West Pokot. En gino malita ahinya. Mane thuon wach mabende wadwa twako kinyi makawuono kendo bedo jahawi antiere kae koda mano former police spokesperson mano Charles Owino. Wadwa goyo kode mbaka kaloni nyaka sani en bendo ng'isa ni mosenindo. Francis Ogola neno siepne mane ntiere machiegni kode kendo ne gisomo kode e mbalarianya mano mar Nairobi kata University of Nairobi bore Nairobi kae. Machiegni ahinya Charles Owino kinyi makawuono ichiew nade? Achiew marach. Yes. Ichiew marach. Kaluore kod kuyo ma piny Kenya nitiere godo kose. En wach matek. Okober kata matin. Mokwongo adwa oro kuyo mara makende ne family mar General Ogola to maduong' ne wuongi makoro osebedo ng'ama duong' kabisa. En gima lit ni General oweyo babagi duong' kendo osebedo ka otuo. To maduong' kendo anyalo wacho ni mondo waor lit marwa gi kuyo marwa ne jaode gi nyithinde. Tainya Jomasumbi kama nonyuole gi jo Kanyango, jo Kakan, gi jalego duto kamwa be ne onyuolwa. To en wach ma lit ni walalo General Francis Samarach. Kiwacho ni walale Samarach nade? Ing'eyo ni mokwongo mae jatend lweny mokwongo thurwa bedo Foster General, bedo jatend lweny te, pok wabedo godo. To jotend lweny mosebedo godo onge mosetho i ofis. Gin joma osebet motieko ndalogi modak dala. Ok ang'eyo kata General Ndolo pod nitie, en jatend lweny mokwongo, but ang'en jatend lweny mar ariyo General Mulinge mano osenindo. To kaluwo gi mago jotend lweny te modong' pod nitiere. To kaka ng'eyo Francis, ok en ng'ama Hanson, ng'ama ohero gimotimo. Ang'eyo ni gima nyotere Baringo to tere Turkana, nwach nyokwongo dhi Baringo. Koa Baringo to dhi Turkana, to koa Turkana koriako biro West Pokot. Then kakoro nyowuok West Pokot to nyoro be nodhi e skul mipuonje jolweny ma Eldoret, nwach sani gin gi recruit skuro. To en ng'ama ohero gima otimo en owuon. Nang'eno nyalo oro jomoko matindo ne mondo dhi, but en ng'ama komi tich to dwa neno ni tijno otimre maber. Ting'eni kaka West Pokot wasebedo gi shida mag lwenje, and mano miyo ni gima strategy e wach mar security maduong' e areas kainago en loso skunde mondo mi nyithindo morans opportunity mondo dhi e school, mondo wadeny communities morans maginyalo tero e lweny kata raiding livestock. Omiyo wach mar somo mar loso skunde ma West Pokot no en gima strategy maduong' kabisa e yore mag peace and security mar piny. Ing'eyo maber ni gima timore kanyono en gima nie internal security. Lakini koro jolweny dhi kuro mondo konywa e weche mag CSR. Ginyalo kunyo pi ne jopiny, ginyalo gero skunde, ginyalo gero nderni, ginyalo gero bridges and so on and so forth. Omiyo General ya kanyocho biri office pok notiko kata higa achiel. Kendo higa ni dweni mar ang'wen mano dhi chopo higa ne mokwongo e tich kaka jatend jolweny pacho kae. Tarik 28. So en gima late. To gima duong' madwa wacho mokwongo ni an ago erokamano maduong' ahinya ne Joluo and Moso community marwa. Ne gini ochapa kawinjo ni General otho. Naparo ni jothurwa nyalo bedo emotional ma giringe ndara kaka waja ringe ndara magigo koko. To maduong' aduoko erokamano ne Jakom Raila Amolo Odinga. Naneno tweet mare nondiko maber. Kendo ang'eyo ni en personally en gi General e chunye. General ok en aina Jaluo, but General bendo nyuol kane Jakom.
Kakan kama min jakom wuoke. To general osebedo jalweny ma professional. Wach maduong' ahinya ing'eyo ni en kanondike cadet kanodhi Air Force to notere training mar riembo ndege. Ma ndege gi moriembo en one of our best fighter pilots ma wan godo. To mana kaka isewacho kanyadwa ni mak parono gi kanyo mana kaka isewacho ni mor ahinya kod kaka Raila Odinga mano gai mar ODM nochwalo ote mage odiochieng' manyoro. Adwa ni kokalo e X wane ane ote mar Raila Odinga ne ochwalo odiochieng' manyoro. Ka bende jotelo mopogore opogore nochwalo ote mage mag kuyo kaachiel kod leta. Ka bende wacho kanyo ni en odiochieng' malit ahinya ne jo Kenya mano kokalo e X handle mare a terrible day for Kenya. Wacho ni ana kaachiel kod jaoda wantiere kod lita ahinya kaachiel kod buoka kaluwore kod tho mano mar General Francis Ogola mano Chief of Defence Forces. Wacho ni wariwore kanyakla kod ja Kenya e kuyo kaluwore kod lal mar kamano. Wacho ni General Ogola ne en jal mano hero Kenya gadiera mano true patriot. Wacho kanyo ni a highly decorated soldier kalore noketo maino mare weche mag tich. Ka bende wacho kanyo ni ne en a consummate professional ma bende wacho kanyo ni ne otiyo ne piny Kenya kata noketo maino mare duto e tiyo ne piny Kenya. Omedo wacho kanyo ni chunywa kata wan kaka familia wacho kanyo ni our hearts go out to his family kata kamano gichwalo ote mag kuyo kaachiel kod litne familia kaachiel kod mago joma nitiere e lweny mago mag KDF masani owito ngimagi kaachiel kod jo Kenya duto kaluwore kod lal maduong' ma bende wayudo. Ote mar Raila no kendo chako wacho kanyo ni gimedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mago mag jolweny mamoko mano wito ngimagi e masira makamano mar ndek kalapapla mane otenore kod General Ogola kinde mane gidhi keto kare chal mar arita e gwengego mag West Pokot. Nyaka sani koro wacho kanyo ni wang'eyo ni ma en sama koro tek ahinya ka bende koro wakuyo wantiere kod kuyo malit. Wacho ni wakwayo Nyasaye mar mondo mi ohowa e kindegi ma wantiere kuyo. Omedo ko wacho kanyo kata otieko ko wacho kanyo ni ringre ne kaachiel kod jogo mowito ngimagi mano ringre mar General Francis Ogola kod jolweny moko chiko mano wito ngimagi e masira makamano wakwayo negi yueyo mochwere. Mano ote mar Raila Odinga mane ondiko kokalo e yor X account mare odiochieng' manyoro ka koro mana kaka iwinjo ka bende Charles Owino ng'isowa kae ne piny Kenya duto nitiere kod kuyo kaachiel kod lit. Kata kamano Charles ing'isa kae ne kopogore kod General Ogola bedo jalweny en osiepni mane ubedo godo machiegni. Inyalo ng'isa ni ne en ng'ama chalo nade ahinya kata kinde mane untiere mbalariany kacha kapok nodonje lweny. Wang'e ni nodonje lweny e higa mar 1984 ne en ng'ama chalo nade ma higni 40 mare kane entiere lweny giko ne otho ka entiere line of duty kata kamano inyalo lero ne jo Kenya ni ne en ng'ama chalo nang'o? Mokwongo ne ok wasomo kode kapok ondike tich. Ne wasomo ka nosendike tich kendo ne en full colonel. Ndalo no nochung' ne skul mar riembo ndege Mananyuki. To ne wan kode gi Colonel Oguna bende kane wasomo e mbalariany kwatimo sombwa matindo nyaka master's degree. So ne wabet kamoro achiel. En ng'ama jambola no kinyal ng'eyo ni en ng'ama duong' e lweny kendo kaka ing'eyo jolweny gin joma protocols maggi sana nwang' ka joma tindo ok riwre gi joma dongo. To Ogola nomiyo ji te nafas mar mose mar wuoyo kode mar bet kode. Koro wasebedo osiepe nyaka oyudo promotion obedo brigadier nyaka obedo deputy air force commander nyaka obedo deputy CDF nyaka koro nyocha obedo CDF. Kanyocha pok obedo CDF bang' yiero ne nitie weche mang'eny kendo chieng' moro nochuno ma wadhi dala mondo dhi one wuongi mondo nyis wuongi ni en kare. Kiwacho ni nitiere weche mang'eny ne gin weche mang'eny mage pon no kinyalo ji ne nigi rumors mang'eny. Inyalo paro kani iwacho ni nodhi ndalo yiero Bomas. Ting'eyo ni ng'ama jalup jolweny gi discipline margi ok onyal dhi kamoro amora mokore gi jatende. Jatendi ema nyalo ori ni dhi kama or koponi jatendi oketi wan gi gimlo National Security Council. Jatendi nyalo ori e National Security Council. To ka National Security Council owacho ni gidwa dhi limo kama nwach ing'e ni kamoro kaka kar yiero
en kind of a security operation center. Koro kalure gi maybe nen mane ng'ato onene ka odhi kuro gi jok ma gin go Security Council ne kelo rumors gi weche mang'eny kalure ni jadhoodwa be nochung' kaka ker mar Kenya ndalono. So mano nomiyo wuon gi ne chunye odhi piny kabisa, ne paro ni gima rach nyalo timre ne nyathine. Mane wadhi dala mowuoyo gi wuon gi, and then bang'e hau maber ker nong'iye mopuodhe momiye tijni. To ne waparo ni Nyasaye ne doweye mondo otiek ndalone mondo wuog maber e military. General Gola en ng'ama muol, en ng'ama jambola, en ng'ama ohero ji. Ang'eyo ni ka ji otho to ji wuoyo ga maber kuom ng'ama otho. Gik maricho pono nok wachi wacho mana gik maber kende. Mar Ogola to kapar ni nitie ng'a nyasiemo wang'e. Ok en jandeje ke kaka wan joneko kidogo. But general en ng'ama mos, en ng'ama onge discrimination at all. Ma katinwang'o ni kata mana en ng'ama konyo ji across board. Kata ka nitie particular interests tineno ka onyalo konyo ng'ata ng'ata, onyalo wuoyo gi ng'ata ng'ata. Taparo na ahinya jodala gi ma Kanyango ng'eyo ni en ng'ama kata ka ni dala to inyalo accesse, inyalo wuoyo kode, onyalo miyi support ma idwaro. Omiyo apart from lale, nwach ing'e ni mae, aparo ni mae kom maduong' sana mwaseyudo. Apart from Deputy Vice President mane wayudo 1963, kom ma kendo waseyudo maduong' sana kaka joluo en kom mar the Chief of Defence Forces. To koro kodhi adhiya kamano niwach tho to lit kabisa. Koro an gima adwa nyiso jodalawa en ni general osedhi, odhi ka Nyasaye. An ok ayal ji e polo, to an ang'eyo ni ka ji dhi e polo adieri to Ogola must be with the Lord, because en ng'ama ok anyal wacho ni en gi makosa mora mora man kuome. Kendo en ng'ama ohero simplicity. Kata kane walime wanwang'o ka ogero ot mok duong'. Koro wapenje ni to general odi ni nade? Okimede to nyiero. Okoni to koro adwa tere kure. Ok adwaro mana kama ninde gi kama bete, to compound nitie unya bet oko. So en ng'ama very humble, en ng'ama ber naturally. And an gadieri ni jolwenyo lose one of their best generals. Ang'eyo ni jolwenyo se celebrate General Tonje kalure gi changes mano bring kalweny. But Nyasaye ne miyo Ogola another 2 years or so e jeshi. Tang'eyo ni the next best man ma jolweny ne do celebrate after Tonje ne do bedo General Ogola. To akwayo mana jothurwa ni mondo wang'i gini gi piny mar Angolo. Kik waketh relationship marwa gi sirkal, or kik waketh relationship marwa more particularly gi lang'o ma gin owetewa. Nwach an ang'eyo e chunya, dasega wacho kae severally, ni kang'iyo Kenya across board, kabila mosechung' kodwa sama wamanyo gimoro, sama ne wamanyo ker 207 en lang'o, nyisi ni gin joma pod inyalo chung' kodwa. Tang'eyo ni nitie wasigu mang'eny manyalo hero ni relationship marwa gi lang'o mondo kethre. The moment sani kwako sana gi lang'o, to bro miyo communities moko opportunity donjo e diere. Nwach wan Luo, an gima ng'eyo mok anyal pandi ni bedo ni joluo gin joma ong'eyo timo gik moko mabecho. Jaluo en ng'ama timo gimoro maber. Wasebedo gi nyiego kuom communities moko Kenya ka ma neno kodwa marach nwach watimo gi maber. Anyiso ji pile ni ji wacho ni wathin sani, kata mana kidhi e university wathin nwach dhier emomiyo wathin e university. To nwach ti bende ji chulo, inyalo bedo no kiyudo A kata iyudo A- tinyalo chulo mondo idhi tim kata tich mar udaktari kata engineering. But an gima ng'eyo ni thurwa ka ji graduate 1,000 e faculty mar medicine, to ji 1,000 go kantie kata jaluo achiel, jogi te will end up consulting him. Kata obed mana engineering, wan joma Nyasaye ogwedho in terms of
ability mar somo. Gima pod thagowa en wacho hala. Ema pod thagowa. To hala be ok thagwa nwacho kwa ng'eyo hala. Nwach kidhi e kembe mang'eny kata kidhi kokuche ka, joma gindiko matiyo negi ma managers gi e kembe gi gin joluo. But gima thagowa en gimiluongo ni access to finances, access to pesa. Kane Uhuru wayudo to bang' ndalo matin ka Jaramogi ne gikosana gi Kenyatta. To ne wa end up ni walalo direction, walalo gimora mora, makoro kata mana opportunities mane wabedo mana servants, watiyo ne ji, waloso negi pesa, gibedo momeu. And that is why nyaka wa change trajectory marwa. Iwacho nwa pile ni ka ine lweny, ka the fire is too much, ti retreat. Okinyala face the fire. Ng'achi neno ka fire power mare ng'eny. Kata kiwinjo ywak mar bunde ne tinongo ka bunde ma en go maybe dongo molo magi. Okinyala dhi ni thuon ni pimri gi ngufu no. Idok piny. Tinindo piny. Tidhi manyo iluongo group moro, support group, mondo bi otiminadi, mondo bi okonyi. Iwinjo. So in that process wabende kaka luo. Kata ka the fire is hot, kata ka things are not working for us, to gima nyaka watim, nyaka walem, mar ariyo, nyaka wadembre. To nyaka wapand kokwa, mwapand pachwa. Mwadog piny, mwanind ka jomofuo. Mondo wanwang' opportunity, mondo wanyalo yudogo another support, mondo watingre malo. And mane momiya wacho, how marach, ane team mar Kenya Kwanza, an ja UDA, kendo an jakoma kojolo mar UDA ma Siaya. Seche moko, ng'ato ok nya winjo gima wacho ni maber. Nwacho bro neno ni ma ja UDA. Mantiere serikal. Gi support gima kama. Kanitie one of the people man get the biggest loss enan. Because an gi direct contact gi general. Kendo wawuoyo kaka brothers. Iwinjo. Kendo ang'eyo ni wuoth mara mar dhi DOD orumo. Okanya chaka dhi kuno kendo. Odhi chuth makno duogi. So painful. Iwacho kanyo makare nyado no yuda ne ote mabende ne ochwalo odiochieng' manyoro kokalo e yor X kod mane en jatend piny Kenya mara ang'wen mano Uhuru Kenyatta. In bende odiochieng' manyoro nochwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit mano tok tho mano mar General Francis Ogola mano wito ngimane odiochieng' manyoro. Wacho kanyo ni en gino malit ahinya ka luwore kod tho malit mano mar General Francis Omondi Ogola mano the Chief of Defence Forces of Kenya. His untimely demise in a helicopter crash mane gwengego maga Kabena Cheptulel border mano mantiere kind Elgeyo Marakwet kod West Pokot counties. Owacho kanyo ni en gino maranyisi ni piny Kenya oyudo lal maduong'. Wacho kanyo ni the Chief of Defence Forces, wacho kanyo ni was not only an accomplished military leader, kata ok nen mana jatend jolweny mano setiyo makare, kata kamano ne oketo maino mare weche mag tich. Wacho kanyo ni was a devoted patriot who dedicated his life to serving and protecting our beloved country. Wacho kanyo ni telo mare kaachiel kod rieko mare kaachiel kod singo mabende ne oketo ikinde mane ene tich nyaka sani koro wacho ni wanyalo wacho kanyo ni oweyo gino maduong' ma ibiro bed ka ing'iyo kata iparo e sekta mar lwenya e pacho kae kendo e piny Kenya. Wacho kanyo ni as the head of state, wacho kanyo ni I had the privilege of serving kata nobedo kod thuolo mano mar tiyo kod General Ogola e kinde mabende ne en deputy commander of the Kenya Air Force. Wacho kanyo ni commander of the Kenya Air Force and finally as vice chief of Defence Forces. Wacho kanyo ni kinde thuolo makamano. Wacho ni during kate kind thuolo ni makoro wantiere kuyo. Wacho ni okwayo ji mar mondo mi okaw kata orwaka ote mag kuyo kaachiel kod lita ne familia wede kaachiel kod osiepe kaachiel kod jogo manotiyo machiegni kod General Ogola makoro wito ngimane e yo malit ahinya. Wacho kanyo ni gigo duto kata memories duto mabende oweyo. Wacho kanyo ni may the memories of these exceptional military officers mano koriwo General Ogola kaachiel kod jolweny mamoko mabende no wito ngimagi nyaka koro wakana mago memories makoro giwewa godo. Wacho omedo ko wacho kanyo ni may the memories of those exceptional military officers
who had a profound influence in our nation, bring you comfort and strength in this difficult time. Mano mane jatend piny Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Kendo pichni mineno ka Nyako Ramogi Ajwang gin ranyisi ni mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta notiyo machiegni koda General Francis Ogola. Kineno kanyo ne kinde makono ne en vice commander mano mar jolweny e pacho kae. Wan kaka jo Kenya en gino malita ahinya. Chunywa nitiere kod lit, wantiere kod kuyo kaluwore koda lit makamago. Wabobedo ka wamedo menyo ni moko kuom ote mabende jo telo mawuok e piny kae kaachiel kod mawuok e pinje maoko manyaka sani koro gimedo chwalonwa kotudore koda to mano mar General Francis Ogola. Tadera kaka iwinjo kaka jotelo wacho piny Kenya nitiere kod lal maduong' ahinya. To bende iwinjo kae kaka mane en jaloso e lobby la Charles Owino bende nyisa ni mano e jatenda jolwenya makoro piny Kenya oweto maber mane nitiere koda chenro mopogore opogore mag bero sekta mar lweny. Kwa dhi mbele kod twak marwa Charles Owino nyaka sani wacho ni kopogore kod tonje mabende koro nokelo tonje rules makoro nowacho ni koro tend jolweny nyaka bed ne luorore kowuok e jolweny mag lowo, jolweny mag pi kaachiel kod jolweny mag kor polo. Kata kamano iwacho ni e kinde mane General Ogola poda ngima tok yiero ne wuok achiel kachiel ma Nairobi kae kodhi nyaka dalagi mar mondo mi uchiw ler kotudore kod gigo manotimore kar romo mar Bomasa. Kwang'iyo lemo mabende jatend piny Kenya William Ruto nomiyo Francis Ogola, nomiye kaluwore kod lony mane entiere godo e sekta mar lweny e pacho kae, kose nomiya kaluwore kod tonje rule makoro yango ni nyaka koro telo mar lweny nyaka luorre e kidienje adek mag jolweny e pacho kae. Tonje rule ok en mandatory. Tonje rule en administrative. Nyiso ni ka en administrative to ng'ato nyalo ker ema ker ema en jatend lweny. Is the commander in chief of the armed forces. To armed forces nigi committee magi mabet iluongo ni board number 1 mabet piny kaloso chike. Omiyo ker nyalo decide mondo lu tonje rules ata onyalo decide ni kantie a very special reason momiyo ginyal luwo that rule at a particular time tang'e ni gin gi window mondo giloke. But ordinarily mondo wabed gi safety maber, wabed gi system maber, nyaka wabed gi an automatic system. But nyaka ing'e ni awinjo ka jomoko wacho ni nochuno ni nyaka ne yier General Ogola. Ok en adieri. Osetimre ndalo mang'eny. Ndalo makoro ne igolo General Ogola, ndalo makoro ne ikete the Chief of Defence Forces, nonwang'o ka age mare mar bedo Lieutenant General noseromo. Maparo ne en higni 58 noseromo, makoro nochuno ni kichopo age no to nyaka koro idhi dala. Koro ne president nigi option. Nonyalo weyo dhi dala nwach age mare noseromo, or nonyalo kete the Chief of Defence Forces. So ker nigi discretion maduong' kuom ng'ama oketo e komno. Kata mana sani bang' General Ogola obeni koro joma kawo gin jopi. So ibonwang'o ni ker nyalo decide to kawo japi maduong' mogik to keto kar General Ogola. Kok kamano to onyalo ng'eyo gima onyalo timo kaluwore kod meeting mare mar Defence Council. Yes. Kata kamano General Ogola to ne oromo kaluwore kod lony mare. En ng'ama ok inyal pimo gi ng'ato. En ng'ama riek. Apart from rieko, en ng'ama ber. Apart from ber, en ng'ama jambola. Rieko mar Ogola, ing'e ni mokwongo gima nyaka ing'e ni sama ikawo ji e lweny, to jolweny gin very strict. Gichal gi polis kama naaye, minyala kawo ng'ata tiketo e kom. Jolweny gin very strict. Mokwongo, mondo yieri cadet, nitie academic requirements ma nyaka ibed godo. Kaka sani, ok mana ni nyaka ibed gi degree, sani idwaro ni nyaka ibed gi B plane and above. Tinwang'o ka bende most nyithindo ma gikawo nigi A plane, A minus, B plus, kaluwore gi kuonde midwa kawgie. To mondo be ni idhi e lweny, the Air Force ni kawo the best brains. Apart from kise the Air Force, no mondo ibed pilot, mondo kawi mondo idhi riemb ndege,
kata kokawi midhiriembo ndege ok inyal kalo penjno kata ok inyal timo maber. Ogolo oseriembo ndege for the last 40 years nyaka koro chopo kama ochopeni, kendo iwachonwa ni noyudo tiegruok makende e piny mar Amerika to kaka jet fighter pilot, to kendo ok obedo gi any problem kata gi any accident ndalo manopuonjo ji kata riembo ndege kata ndalo manotiyo. Omiyo ma en haw marach kabisa, en satan maduong' kabisa. Kendo anto naparo mana ne en satan moro mane biro ni mondo wakethre gi lang'o. Ing'eyo ni jakom Raila Odinga Rubeni dhi bedonwa jakom mar African Union. Unity mar Africa en very very important to us kaka jo Africa, mondo watimo ohala, mondo wabed gi mwandu. Iwacho ni kata mana mwandu mar pinyni mang'eny, minerals, ang'owa, iyudo mana Africa ka. Africa ka e piny madhako ma pod nitie. Thuche ma oko kisedhi kuro kata chiemo maber onge. Chiemo minyalo chama alot maber ma onge gi weche mang'eny ok inyal yudo. Omiyo naparo ni seche moko jachien moro ne dwa biro ni mondo wachak dhaw gi lang'o. Oketho osiep maber mosebedo. Osiep marwa monosechako bete. Ng'wach nyalo paro ka jakom himself nyocha oseyie mondo oti gi sirkal. Kendo nyalo paro ka and all through kata ji wacho ni wiye tek, but all through osetemo mondo oti gi sirkal. Kata ka ne nitie problem, any of that patriotic soldier mana nyisi ni ka the fire is too much to you treat down and you re-strategize. No dhi mowinjore gi Moi motiyo gi Moi. Mowuok kanyo Matinga ne omuonyo jogo. Anyalo paro ni paro mano maber. Bang' mano otiyo gi Kibaki. Problem ochako betie, gichako giwinjre. Bang' mano gikosana gi Ouru. To ber mar Luo, gi gima Luo nyalo timo, Ouru nokawo jakom on his side. Motemo kata mondo bed ker. To sani be ineno ka ker William Ruto ne osebiro mokawo ni wakauru jakom, watere mondo dhi obed jakom mar African Union. Omiyo at this particular time nyaka wabed motang' ni kik jachien moro donje kindwa gi lang'o mit wachak dhaw nwach ogolo tho. Nwach ok inyal ng'eyo ni jachiendni oa kanye. Dobed jachien man gi lwet dhano. To ken lwet dhano dobed dhano mane? Ok onyal bedo, according to me, ok onyal bedo nwach gima ker nyalo lose nwach ogola en general onge. Kendo be nodong' karibu higa achiel kende. Kendo be en manyocho yiere. Jotend jolweny retire ka higni 62. Yes, iwinjo. Koro inwang'o ka ji ohero ga rumas. Kaka ing'eni thurwa to kinya tho nono. Jaluok tho atho kinya tho nono. Kata kikawo thol mideri, tiwacho ni nyiek meru moro emodhini matek. Amalo paro ni ndalo moko ne wan gi neighbors wa moko, ne gin mine ariyo. Koro ot moro ji kalo penj, ot moro ji ok kal penj. Koro mama moro odhi kajuoga ni mondo miye yath, mondo miye yath mondo ochiw mondo nyithindo moko ka kik tim marach. Orundi gi godo. But yadhni gima nokonyogi ni kama nokete nyathi moro matin nodhi momadhe kapok oriwe momiye nyithindo moko ka. Ma nyathini otho. Morealize ni gima ni imiya mana ni mondo nyithindo otim maber ni. Kare en gima dhi mana nego nyathina. Omiyo kata mana ma. Kata bed mana ni lwet dhano nitie. An anya wacho gi chunya ma iye. Nok onyal bedo wetewa mana elotik. Kata bed mana ni nyalo bedo ni en adieri ni ng'at moro emo pango ne mondo hinye. Ok nyal bedo jowagi. Gimomiyo wacho kamano. They stand to lose more than what we would lose. Iwinjo. Nwach ker dwaro ni mondo government mare obed stable. Kendo nichi neno ka economy ochako bedo maber. Wachako bedo gi harvest maber, koth chwenwa maber, ji yudo chiemo, dola marwa nyocha noringo dhi malo, osedok piny. Koro nwang'o ka gik moko nyocha ochako dok maber. Jakom bo osewuok kama ne entiere, mane waywak wan joma nie Kenya Kwanza. To jaduong' ni okiyie obi oti gi sirkal mondo jowa mathagre gi kik timre nadi, kik thagre in the name of un jo opposition. Ing'e ni wan joluo dismiss wayot. Kata ng'ami loyo ma clear mok nyal compete kodi. Maya tich. Nang'o? Nwachi jaluo. Nwacho kine sirkal. Nwacho ki support sirkal. Mano omiyo nawacho ni wan wadhi e sirkal
mondo wa protect interest mag jowa. Not interest mawa as such. Jomoko wacho ni in tumbocrat idhi gi i. Ng'ama wacho ni idhi gi i no to ok nyal en ng'ama if you stand the two of you ok onyal afford that ring mane lweti no. Iwinjo to wacho ni idhi gi i. Iwinjo. Mane momiyo awacho ni kanitie jachien to nyalo bedo jachien moa mabor kabisa. Jachien ma wang'e ler mang'icho mawacho ni joluogi kapogogi gi lang'o to wadhi maber. Ing'eyo higa 2007 lang'o nokonyowa mwayombo Kibaki. It's common knowledge. Mane momiyo lweny cha nobiro mwabedo gi bar wabar. Malwenyo no lang'o nogore moketonwa jakom e kom mobedo prime minister. To kine kaka Sumba jachien gibira to giwacho niya ni iyo ni jakom gika giseng'e ni lang'o koro e strength marwa to giwacho ni koro dhi chak goyo jolang'o e wach mau. To jachien bira to wadhaw gi jolang'o e wach mau to wawacho ni Ruto jakuo to wariembe sirkal. As bang'e opponents waka dhi to kawe. Gitiyo kode higni adi? 10. Sani be koro nosebiro koro enie ker. Koro ma en ker ni. Ok inyal ng'eyo ka jomoko ne winjo malit ni Jaluo aluoya obedo CDF nade. Iwinjo. To konya bedo ng'ama omiyowa. Ni jomo omiyowa winjo nwa lit. Gionge lit ma giwinjo nwa gin gi ker. Gin gi ministers dabal. To lakini nitie jomoko manyalo bet niya. Koponi an gima nadier ng'ato nyalo pango gima chal kamano. Moka believe. I just believe ni en wach mar Nyasaye. Ena masira mabira poya. Matimore. Wach mar Nyasaye. To kadier nyalo bedo ni ng'ate mopange. To konya bedo jowagi. Nwach they stand more to lose. And mano miyo nyiso jok thurwa mondo par kabisa. Ni kimoro bede kindwa gi lang'o. Wadwaro ni mondo yiero mabiro mar 2 ni jakomo dhi lokacha. Kose dhi lokacha onyalo mako bad jomoko. Wan walai low kaka envelope kaka anti mama no wacho. Wabed focused. Wapidh nyithindwa, wapuonj nyithindwa. Chieng' moro they'll take our positions. General Ogola nyocha okawo position mane ng'ane ok oyudo. Jathurwa mane jalweny maduong' cha niluongo ni ng'awa Opande, General Opande. Ema bene chalo ne nigi wich maber kaka wi Ogola kama. Mano odhi mokonyowa Sierra Leone, mokonyowa Liberia. To kno bedo Foster General. To koro nyathiwa mane chien mogola mabith kawinyo oduogo mobedo Foster General. Nyasaye mondo ket chunye kama ber. Nyasaye mondo gwedh nyithinde, ogwedh joge. Bende chiemo kendo wachak wabede gi ng'at moro maber ka Wuod Alego ni. En wach malit matamre gi nono. En kuyo ma piny Kenya nigo. Lakini maduong' makwayo jothurwa. Kik wadhaw gi lang'. Waninda piny. Waket kwe. An aneno ka nitie gimoro maber mabiro biro. Kata mana Yesu nogur. To kotamo nying Yesu bet nyaka sani. Iwinjo. Nitie jomoko manodhi to wacho ne Yesu ni kin Wuod Nyasaye adier ni to lok kitegi mondo bed chiemo. Iwinjo. Wabende wayudo tembe. Manyalo nyisowa to ka un joluo adier un jomotegno dak uwuog oko udhaw. Onge that capacity. Anyase nyiso jowa wanyalo nadhaw gi kite. To jomoko nigi gik madongo moloyowa. Koro ok wanyal dhaw gi ng'ato. Omiyo wambolre, wati together, walam Nyasaye, walem ne chuny Ogola mondo dhi kama ber tahinya ne jaode manya Meru. Very humble lady. Monyocha timo gik mang'eny e weche mag mond jolweny gi weche moko matindo tindo. Wang'e dalane, wang'e nyithinde, wang'eyo kothgi te. Ang'eyo ni en gi capacity to rito wuon Ogola, rito min Ogola, and rito dala Ogola forever and ever. Amen. Lakini wan kaka Jalego wainyore mathoth. Lal maduong'. Ok en jo Alego kenda, gin mana nyaka jo Kenya duto moyudo lal. Jo Alego ema ginogo ahinya. Jo Kenya to lalo. Lakini wan ing'eni nyathi ma odu
sometimes is slightly different. Gi nyathi jirani. Pile ka pile wacho ni dhier mako waduok moni nindo. Joma ntiere e odni mawinjo lit. Ing'eyo? Pod ibo ma nindo makare. An nyocha ok anyal thagra e town ka. Ka general nitie. Ok anyal. Athagra nade. To en ng'ama kaluonge kata midnight to bro kwanyo simba to wawuoyo. Kata ka nitie problem to obro konyo. Iwinjo. Omiyo an gadieri ni Nyasaye bro konyo luo. It's been difficult. Wase lose jowa mang'eny. It's been very, very difficult. I can tell you, even kane orwa ojode gi saito tigi tho. Pilot mane riembo gi, manotho mane waiko, nen jadalawa, nen jalegowa, nen jaseyawa. Iwinja. So we keep on losing joma very important. To ananya wacho ni en kuyo maduong'. Lakini anyalo abom na medo goero kamano ni Jakom nwach. At least hold the community to mourn this good general. Mang'ama peaceful mokwadwa koko eliende. Iwacho kanyo makara inya kapok watieka dona soma ne bende ote mar kuyo kachiel kod lit ma jagoro mongirore e migao mar arita Raymond Omolo nochwalo kokalo yor tudruok mare mano mar X odiochieng' manyoro. Dr. Raymond Omolo wacho kanyo ne ka wantiere kod chuny malit ahinya, wacho kanyo ni wayuago mano tho ma apoya nono mar Chief of Defence Forces General Francis Ogola mano wito ngimane e masira mar ndek kalapapla mano ruobore piny e gwenge mag Kaben, Marakwet East e county ma West Pokot. Wacho ni e kindegi makoro wantiere kod lal maduong', wacho kanyo ni weche ok nyal romo mar wacho kata onge weche manyalo romo mar wacho mwanyalo wacho godo kata mwanyalo pimo godo leta ma wawinjo e chunywa. Nind gi kwe general pichane bende nitiere kanyo mano ote mane ochwal kanyo kod jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo kokalo e yor tudruok mare mar X. Anyisi ni jotelo mopogore opogore nochwalo ote mag kuyo kachiel kod leta mano tok tho mano mar General Francis Ogola. No kanyo ka samaro osedhi ahinya pono no achiu ni thuolo mare wacho wach ni mogik mano kotudore kod tho mar General Francis Ogola kachiel kod jolweny moko 9 mano wito ngimagi e masira mar ndek kalapapla odiochieng' manyoro. Charles, en gima important ni mondo condolences wa kik dhi ne family mar Ogola kende, but nyaka mag jolweny te manyolalo ngimagi e ajalino. But mogik awacho ni General Ogola nen ng'ama jambola, nen ng'ama oluoro Nyasaye, nen ng'ama ja family maber, to mogik nen ng'ama muol ma ok dwa her ni koko mora bede e liend General Ogola. Waweye mondo dhi gi Nyasache, wabe ok wabidak aming'a ahinya. Pinyni mondo ichop higni 90 kata 100 ok yot. To higni kata 30 kata 20 kata 40 ma Nyasaye pod biro miyowa e piny ka ok en ndalo mang'eny ahinya, en ndalo matin. Koro wawe general odhi gi kwe, wamed loso nyithindwa mondo wabed gi generals moko mang'eny in future. Ang'en General Ogola okie mogik, ang'en ni pod wabiro nwang'o generals mamoko ma biro chopo kama ochopeno bang' higni mok ng'eny ahinya. To mogik ang'eyo ni en kuyo maduong' ne ker marwa, niwach ne en gi mpango mage. Kata mana dweni nchurbe nwadhi Ogola celebrate hike achiel. First year anniversary ka ine tich. Yes. Kaka jatend jolweny. Yes, to kendo ker osekawo thuolo makende modhi limo Francis e dalane. Kane ene wuodhe mage ma Kisumo, ma Nyanza, chieng' moro godhiambo no kawo nafas mo surprise wa ma odhi ng'iya ma obudho gi joge nyako tieno ka Francis ma wabudho maber, ma ji otieko maber, moduogo maber, kendo nyocha odwa duogo. To koro en gima lit ni koro limbe ka inago kar ing'eni kobiro to kobi nono, nyaka obiye gi gimoro achiel monyalo konyogo gweng'o. Koro wa lose gima duong' kabisa kaka ogandawa, lakini amedo mana kwayo ni mondo wabed gi kwe makende, wabed gi kwe mondo general odhi maber, mondo wachak
wachat our way forward. To gimaduong' ni kik wawuog e sirkandni, wabed abeda e sirkandni, wanyonre mana kar tiendwa, wasupport ker marwa, wasupport jakom bende mondo oyud gima odwa yudo mbele kaeni. Asto wabed joma riek, wati gi that opportunity mondo chieng' moro kwawuok oko, to wawuok ka wati wate ma wan heavy, ma ng'ama nyalo tuomo watimre nadi onge. Nwach kalure gi sani lwetwa ni nono, ok wategna ahinya, to yiero moko mabiro biro mbele kagi ka lweti ni nono ge kama inyalo dhi. Ing'e maber ni kata mana sani kata na yiero mar mjumbe kende, kata yiero mar MCA, gimiyudo, osara miyudo bedo MCA onge, to pesa mitiyogo e yiero mar MCA en pesa man malo. Omiyo kuyo marwa makende kaka jokanyanam, wabedru mos, wabolre, walam Nyasachwa, walemne Francis mondo dhi maber, warit kama ibiro hike, to maduong' wabed mariek. Erokamano ahinya Charles Owino mane en jaloselo polis kata obila kuom kawo thuolo mare okinyi ma kawuono ibi ilernwa matut kotudore kod tudruok manitiere godo kod General Francis Ogola ma en jatend jolweny makoro piny Kenya olalo. To mana kaka isewacho, ageno ni nyakwara Mogi Ajwang' owinjo yo makare. Wan kaka joluo wabed kod horruok, wabed kod chuny mobolore, kata obedo ni walalo jal maduong' ahinya e pacho kae mane en jatend jolweny. To gino maber ne en jaluo. Ang'eni wan kaka joluo wantiere kod lit. Kata kamano Charles nyiso wakae ni mano kiketh tudruok kama osebedo e kinda mano joluo kachiel kod oganda jo Kalenjin. Waket mana horruok, kik wakete weche moko mang'eny kalo ni mano nen masira mano timore ma ok nge ng'ata ng'ata ma ponono nyalo ng'eyo ni ang'o mano timore. Kata kamano wang'e ni biro bed kitimo nonro matuta mar yango ni hiendege makamano ponono ne ntiere kod ng'ikruok mane mano kelo masira makamano. Nyakwara Mogi Ajwang' wachope giko mar twaka mokwongo gi kanyo. Wakawo mana yueyo madundo bang' yueyo to chenro mabiro bang' mae en ng'e jothumbewa mikelo ni kanyo kod jafwambo wadwa mano Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury,